Oyawre kamora mora ma intiere ageno ni chio maber ne jogo mano mondo Rio ageno ni Rio maber machiegni kamora mora ma intiere chendo mar kaka wanene biro ni achiel kachiel kaka le Ramogi TV kachiel kod Radio Ramogi mabiro taye chendo ni odiechieng makawuono en Andruth Otieno kachungelo Victor Otieno makajuma en gamorna mar bedo kodi kenda mor mokalo ni jowa osechopo studio gin jodito agikore mondo bigi kelnwa chenro mar kaka ginene moro gibro hulore nwa ne jogo masa moro poko neno giga nigi ne jomage gi akanye to kawuono gichopo ka ne girio gango e weekend abo chako gi bataka chich machiegni e chendo mar kaka wanene kama na ya Ruth okinyi ni kendo gi ja winjo mar Ramogi FM kachiel kod janeno mar Ramogi TV weche thoth koth beng'eny atangere kata ber ni satin to obro dole mana kaka entie no maduong mokalo en ni wan ka mondo wapuonjre ok wan gi lony maduong ahinya molonga machielo to wan bende wang'iye makaka wawinje to kod lony matin mo antiere godo mar fwambo kod keyo ira samoro mano dini maber kata mano ko dini maber ahinya e weekend kapok ochako chenro odira okobedo marache nyicha ne yweyo koro dira ni no korach to be no kobera ahinya ngini bang yweyo tidwa ni mondo med yweyo ahinya to na donje tich odira ni gima duong ahinya madawachi en ni amor nikech aneno ka dhano thuthni ahinya e gweng kucho kana ka antiere e koth makoro chwe ni edi jopiny pidho yien kendo ji chapni maka gi kacha kendo dongruok nenore marach en mana weche motendore kod atho ma pod waneno ka timore maka gi kacha mari ji milal gore dwogo yudo ringregi enche neno kada mana masira manchane mar fuoni mag del mancha yodela ngata kara iko ji kucho kendo bange dwogo yangore nitiere kweth moko ma samoro koro onore malal mana gi ji kendo nego ji kendo dibed ni samoro kada mana ohala moro marach mar uso fuoni mag dhano oyudo tiende ochopo e pacho ka gik makamago koro mago manitiere kanyo ma dibed ni samoro wanyalo ng'iyo ni ok giber nikech kaluore kod bedo ni jopiny bano kana osechwe to Nyasaye no keto mondo mi era to kod rito ngima obedi kachiel kuom mise motegno siasa to ne nitie to obro go e mbaka nyime to mbele ber mbele pe kwa chiem chuth pero kama na enya apa ni kama iwacho no mar nek ma aoyae mar ahinya joma nyimine onego kete maino madwarore nikech gik matimore gi ok gin gik makare ahinya to penjo nitiere mang'eny maloyo duoko ni debede ni en ang'o matimore debede ni en ohala to kaponono ni en ohala mane machiegni Roselyne ndalo mathoth kamano Ruth amba dogo ne Nyasaye erokamano norito apa nasebedo wige mang'eny mopoka twak gi jowetewa to kabiro to amoro kendo agone gi erokamano mar ariyo wik mano kadho ni bentiere liete mane wantiere godo joma ne wawito ni neno ka weekend ni ne ng'eny jo wantiere gi liete mang'eny ni neno sia kuchicho ne ntiere yik mar Willis Ayeko manche owito ngimane kendo ne ntie mama Minodanga manonego be no dhi neno ngeso ma basto olal tich abich be no yik ngeso no to ainya to min Major General Paul Otieno ma Navy manche be min gyoto seme ilongo ni mama Pamela wuor manyo yiki koro mano be wachungi familia margi to koduogo bange to gima Kenn wacho mar joma mine mawito ngimagi aparo ni wik mokadho no kaka wan jofwam ne en gima tek kabisa nikech pile kichiew tiwinjo ni ng'ama mama owito ngimane Mombasa kuchocho mara owito Kwale mara North Eastern mara Nairobi mara Nakuru koro en chieng' ma pile kichiew to gin joma mon ariyo kata adek mowito ngimagi aparo ni ok en statistics maber gi pinywa masani molony ka pile wachiew to gimichako go mokwongo en jok mamie mowito ngimagi mano keto wakanye to yawere ma wito ngimagi gi ok ni gin joma dongo gin nyiri manie school kata makoko chako tich koro ing'eni mano hope mobedo dash kuom familia mag rawere wa mawito ngimano koro aparo ni en mana kwayo bila ni to kama gintiere gineno nang'o nikech ok apani en trend maber e pinywa kae
Mago gin ma richo lilo, gin weche mag liete, gin weche mag thoe, kaachiel kod makamago. Onge maber mani nene weekend, Roselyne? Gimomora to koth. Koth iwacho ga ni koth en wuon chiemo. To gisani maparo ni kopo chako wigni, joma dhi discuss wach mar lwasi Baku, Azerbaijan. Aparo ni jowa be nitiere modi puro. Koro ineno ka gidhi to sechoko koka koth otimang'o ochakre. Koro wan dala koni gima nyalo nyiso jowa mana ni saa ma koth chwe, koth en wuon chiemo. Puro nitiere kanyo, pidho yien nitiere kanyo mondo wane ni to mbele kacha forest cover wachal nade. Counties be sani monego be ni gijiwo jopiny mondo ne ber mar pidho yien kendo ber mar rito yien. Ber mar pidho yien kaachiel koda ber mar rito yien, mano en mar Roselyne. Tadier wawachoga pile pile ni sasa ma koth ochwe en ang'o ma koth goyo oko, mari mane ma koth goyo. Gavana, bang' ndalo mathoth mokalo, machiegni e kaka wanene, nyocha idhi nwa ng'anyo koso ang'o mane timore kodi, pimnwa? Ruth mokwongo oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano ahinya. Kamano ok kaka ichako odiochieng' wadu. Nolal. Korembe olal. Nyarawila nyaka nyisi kuma ncha wantiere. Ong'eyo maber kabisa. Ya mosti kora Muga juang kamoro moro magintiere mana kaka iwacho ni osebedo thuolo marabora. Jomoko nyo penjo ni to governor odhi chako campaign chon to IBC pok ochiwo thuolo mar campaign. Aparo ni gimoro amora nyaka kaw ne yweyo matin. Gimoro amora nyaka ikaw thuolo matin, igone dendi mos. Koro nyicha ena thuolo matin mar kaw thuolo mar go del mos. Nyo waringore wanon kaka ground chalo kadho nam chumbi kocha. Ombulu bende di ing'ene ni yo US kocha. Koro mago bende nyo akete wang'wa kaka nto weche dhi weche chal nade kono. Aparo ni wasebedo maber. Inyalo paro kane wan kae mogik ntiere gima nyowa wach mane wachomo tir kendo ne wawacho maonge e diemo wang'. Mano nyalo miyo samoro kanyal wacho gima nyaluo to inyalo paro ni wawacho ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ne dhi dala kendo kama obari ye onge. To en wach minyalo paro ni kaka nyowa wacho ne kaka giko ni nyocha ne otimore nade. Odhi makamoro aongo. Temo mana no so wi hospital matin lakini kanyo be jogo chako lodhe ogole magiko ne girie mochopo kama koro odhi e dala. Mano en baka mane wawacho aparo ni jumbe adek moluore ka Kenn wache Nyarawila wache to je bende wache kae. Koro aparo ni en gima jopiny noduogo neno ni samo wabet kae kaka wanene to ok wawacha wacha. Nitie samoro ma bende nitie malingling ma wan godo, samoro bende experience kaluore gi kaka watudore kuonde gi kone. Mi ka wabedo kae to ok en na onwa loso nikech wach nitie nyaka wachi. To wawacho wach ma samoro nyalo golo doke it japiny. Nyalo puonjo jopiny bende. Omiyo ago erokamano ne jowinjo aduto. An bende na miss gi joneno. Joma ne openjo to gavana ni kanye, Nyarawila ni kanye. Wantie kendo en okinyi maber kabisa ma wabetie. Ma samoro okomore tenore mana gima jowadwa osewacho. Nekech sa wach mar nek madhi nyime tok neka. Wach mar onge mar arita pacho kae. Mae ok en wach matenore mana gi nek mar joma miyo kende. To waneno ka joma chuo bende inego, Ruth. Kendo waneno ka onge mar security kata rita marach. Ncha waneno lipode mawuok e boma ma Kisumo kuonde mang'eny ma ncha nineno ka otieno kama ichwachwa ji gi pala inega ji gwenge ma Siaya en insecurity momako piny mangima. To inyaka luo Kisumo gi Siaya to koro dwa betie mang'eny ahinya. To malich moloyo ni pod ok waneno ka migawo mar arita jowuok oko. Iyo mowinjore nekech nyo waneno ka lipot moro ncha waneno kama yudo ka yot ahinya ne jotelo loch mar kor gwenge lao jokong'o wawacho pile pedho jokong'o kuonde minyuoye kong'o e tie aora kendo giloko depego mamano be gima ber. Lakini jogo mawuok kendo chuo ji gi pala Kisumo kachi winjo nitiere kweth ma koro wuoka ma kijende matindo kendo jopiny wacho ni koro gika ma wadhi kawo chiki e lwetwa. Koro ka gik kamineno jopiny giki okang' ma koro giwacho ni gibiro kawo chiki e lwetgino to jotelo michulo sara, jotelo moyier jogi gintie. Ere ng'at makare koro nego rit japiny. Nikech ing'ene ka podi nene TV kata kiwinjo kilande redio kapoko gik kamonegi e ng'atni kata jaherani moro to podi winje awinja wawacho ni kaka gweno winje aora. Koro aparo ni mano gima
okomora to aparo ni kaka saa medo dhi nyime wabiro medo lieko moko nikech saa ntiere report mabende nowuok achiel kuom oboke wa mapachuka ni de bene ni timbe mag njore medore nikech kech mantiere pachoka ka achiel kod nok mar tich pachoka mamiyo madhiro rawere mondo mi gidonje timbe mag njore okang'eyo ni okapar kamano nikech kech en gima oya chon onge mar tich bende en gima oya chon onge ng'at mowacho ni kionge tich to koro ng'at mango kata mana gire moro matin mondo idhi mae en yom e migawo mar arita to magi gin gik manyaka wawach kaka gin ere gimomiyo obila gi ruodhi gin gi teko mar dhi pedho jokong'o kama gintiere to kendo ging'e Ruth gigi jogi ong'eyo maber kabisa onge gima ng'ato nyalo time kor gweng' marachie madonjo kata mahinyo sirikal ma jogi nyalo deko ka ok obiro mondo gami lakini sama yudo ka odhi onegi japiny ma kawaida ka eneg iwacho ga ni Ruth guok nyalo kayo jagweng' to ng'at ma timie gimoro onge to chieng' mar wuogno okayo wuod ruoth chieng' ma guogno okayo wuod MCA moro kata MCA tibiro neno ka guogi mag sude mane gweng'no te ibi kawo sum kendo ikete chiro maneg gi te atieko wach erokamano ahinya gavana kanyocha ni onge ne wamisi mokalo kendo amor ni koro nyaka Rawila nitiere nyocha ne yiero otimore piny Amerka nyakwara Muga Jwang duoko nowuok kaka nowuok go ka oganda mathoth nitiere kod paro mopogore opogore kane yiero no pok otim kachiel kod yore mag campaigns inyalo paro kaka campaigns nobedo ne gin campaigns manotwere matek mokalo to nikech rembe somb iurombo kata sembe ipimo mana gi nyamin en ang'o mwade wapuonjre kata en ang'o mwanyalo ng'iyo mabende wanyalo sudo godo wanyalo goyo godo kaka oganda ma jo Kenya daktari na winjo kiluongi ni daktari wa mitishamba in madaher mondo miachak kodi gino ma wanyalo puonjre kotenore kod yiero manyocha notime piny Amerka ane ajuoga kata nyamrero manipino yiero ma Amerka en mar jo Amerka kendo sama gidhi e yiero en mani koro ng'eni wuoyi maduong' e dala ipake nyaka gi owetene kata nyiminege maminasi kata mamoko ng'ato nyaka luongre gi nyinge ahinya to kapo ni en ng'ama nigi oteku moro koro Amerka osebedo wuoyi maduong' e dala mar piny mane ochweni kendo ji te nyaka pakre kapo ni gimoro timore Amerka kuro to mak mana ni jo Amerka gin giwegi gito samoro koko matimore oko no dibed ni kata joma wuoyo kuom yiero margi no dibed ni ok lichnegi ahinya koro apani owinjore bed ni wakwongo ng'iye ni yiero ma piny Amerka en mar jo Amerka to mak mana ni kaka wan jo Kenya gi jo Afrika kanyakla to kata ma pinje mamoko gima timore e piny Amerka nitie kaka onyalo hinyo kata onyalo bero pinje mamoko giendi nikech ing'iyo ni Amerka no iwacho ni en superpower en kod teko mathoth molo pinje mamoko kaluwore kod chakruok mar kaka ne ota chendo mag tayo piny kendo kapo ni lweny moro nitie tiwinjo ka thoth ne ipenjo ni to Amerka osewacho ang'o kapo ni nitie kata mana yiero e piny moro kata Kenya ka kuom ranyisi tibiro winjo ni to Amerka dwaro ng'a kapo ni kech moro kecho to jo Amerka wacho ang'o kinde mane midhusi ma Covid owuok ni penjo to Amerka to time nang'o koro apani en ng'ama isumo rieko kendo isumo paro kendo imenya ahinya gi pinje gi Kenya nyicha nitiere kikruok mar paro nyicha no kana otim nonro moro gi riwruok moro miluongo ni Pew Research mane yango ni 59% mar jo Kenya ne siro bedo mar Donald Trump ka otelo kendo pinje kaka Nigeria Ghana gini bede thuolo mar Trump ne ni malo koro nyisi ni kaka go siasa ma Amerka kujo chon pinje mamoko mag Afrika gi kaka ranyisi en Kenya bende dwani mondo obede achiel mar gino nikech gik mang'eny matimore kono makibiro Kenya ka tiwinjo ne winjore bed ni jo Kenya kata winjo na Amerka bende donjore ga e yo achiel kata yo machielo mokwongo en weche mag telo nyalo paro kata mana yiero mokalo kane obag yiero mapacho ka ng'ur no bedo kata mana kuom moko kuom jodito gi jotelo mapacho ka ni Amerka nitie kano donjore e weche mag yiero go kinya paro kata ka jambetre Meg Whiteman ne nitiere Bomas e kinde cha ne weche wuok mathoth kendo ng'ur no bedo ni samoro no bedo kacha cha mondo weche timre kano timore to mago to ginose kadho to mak mana ni ginyalo biro shape kata ginyalo rieyo kaka nyime biro koro weche osebedo mathoth ka telo mar Biden kaka Kenya osebedo ka nitie wijruok e kinde kod Amerka nyalo biro bedo mopogore kata nyalo biro bedo machal kata nyalo biro bedo e yo machielo ma samoro ne jo Kenya ok ogeno Biden nobedo machiegni ahinya gi telo mar William Ruto kata William Ruto nobedo machiegni gi telo mar Joe Biden
To king'iyo sani en ni paro nitie ni koro bang' yiero ni makoro Donald Trump okawo telo, dibed ni samoro gwenyruok nyalo bedo kata samoro gik mane ochaki kata mise mane oketi gi jatend piny William Ruto e bwo sir mar Amerika nyalo biro bedo kod lokruok. Magi penje makoro dhano medo penjore. Mak mana ni gima ne waneno timore cha ni ng'iyo ni bang' yiero piny ka piny chako manyo yo ma ginyalo donjo godo e telo manyien no. Nikech Amerika tijgi maduong' king'iyo ahinya ka gisebedo ka gidhach kata obedo ni gin bende gigombo bede kanyakla gi pinjegi. En piny ka piny nitiere kod chike mage, piny ka piny nitiere kod dwaro margi. Koro ka poni dwani mondo ituge kaka Amerika tuge, to Amerika oyieni mondo ituge kaka gituge. To ka poni dwani mondo ibal, to gibe ginyalo mana balo kodi. Koro jatend piny William Ruto nosekawo simbe mogocho ne Donald Trump kaluwore kod report mane ichiwo. Ang'eni mage to ok de riambe ahinya kech samoro de Trump be truthful man nosewacho ni ng'ano no ok ogochona. To no gilero maler ni ne giwuoyo gi jatend piny Amerika kuno kendo temo lero ne gimomiyo Kenya osebedo ka go okang' maka gi kacha kendo osebedo ka tudore gi Amerika mondo mi okonye siro chenro maka gi kacha. Ahinya to king'iyo wach mar kwe ma itemo kete piny Haiti kama jolweny obila ma Kenya oterie. En achiel kuom gima ne jo Kenya wacho ni samoro dibed ni duoko obila ma Kenya go pacho mondo mi wach mar Haiti no rum. Nikech ng'eni Trump en jago ma ochung' motegno kowacho ni tiende siro wach mar keto kwe pinjegi. Ichalo ng'ama pidho joga mondo yieng mondo gimed dhawo. Koro kar mondo mi Amerika oket pesa kuno, Amerika oket pesa e chenro mamoko manyalo biro loso ngima oganda modak e pinyno. Koro gima neno en Kenya koro nyaka to koro ng'i yo ma ginyalo tiyo godo kod piny Amerika mondo mi ber mamoko mane samoro dibed ni osechaki oyudre. To mak mane Amerika bende nyaka ng'i ka nitiere gik mane ochaki e yo ma ok ni kare ma samoro jo Kenya ok mor godo, jotelo manyien kodonjo ujire bende ni chako nono kendo to gikiro oko. Samoro ka nitiere ka Amerika bende ne donjore e chenro mago mag Kenya yo ma dhi ataro gi demokrasia mar Kenya, to mago winjore bende telo manyien kodonjo to githicho oko. Loch mar Donald Trump bende wang'iyo ni nyalo biro kelo lokruok ahinya e weche mag ohala kod tudruok e kind pinje. Ing'iyo ni kinde moko kane nengo mar mauta omedore e pacho ka ywak ne nitie nikech lweny madhi nyime piny e Ukraine, kinde Ukraine kod Russia ne miyo chenro mag ohala ma kamago ne bedo kod ng'ikruok. To king'iyo kaka Trump osebedo katiyo kata mana telo mare mokwongo, en jago ma thoro manyo yo minyalo we godo lwenje ma kamago. Koro maling'ling mane lieko ne wacho kara ni osegocho koro kada en jatelo mar piny Ukraine kendo nitie tudruok e kinde kod jatelo mar piny Russia mondo mi gineni inyalo tiek lwenyno pep. To kapo notimore kamano ting'eni ber moko nyalo biro bedo makata jo Kenya gin giwegi nyalo biro neno berno nikech sama nengo mar mauta ok obedo kod rochruok, to sama bende dola bende nitiere kod ngufu mare ma korka kore, to nyisi ni magi duto nyalo biro hinyo kata nyalo biro bero chenro mag ohala kod tudruok e weche mag ohala e kind piny Amerika kod pinje mamoko ma bende Kenya en achiel kuomgi. Koro weche thoth ahinya te wach yiero ni mang'eny nyalo wacho gima thoth makikre. Kora wegi kanyo mondo jowetega gibono wabathe. Erokamano ahinya, kik gikikre nikech wadwani mondo giwuog maler mokalo. Ne in jahera mar chenro ni, in bende inyalo oronwa oteni kaka inene kata kaka ipare kotenore kod puonj kata paro mwanyalo somo kotenore kod yiero ma yande norumo e piny Amerika. Kapok atieko gi Nyowila, yena mondo mi aduog iri. Yiero mar Amerika en yiero mar Amerika. Mano kotenore kod wach mar Kenn Muga. Inowuona ineno weche gi nang'o? Aparo ni Kenn ni kare to be okapani nitie gima weyo gini osetieko. Ogoye maber. Oyoke okachuth, ogaga wiye maber. Oyoke chuth. Samoro kama nyalo bedo no we matin. En mosewacho ni gini ne en yiero mar Amerika. Gimomiyo jo Kenya ne otemo bedo gi interest e wi wach ni gin ni nitie mirima moko mancha jo Kenya ni godo. Kwa bire chunyo wach nikech mati ne wamuro mana bul. En ni ntiere mirima mancha jo Kenya ni godo, to ahinya kane ing'iyo bang' kane Trump oseyier, to kane ing'iyo mbaka manyo gore mar jo Kenya ex kacha, to ni winjo ka jo Kenya mathoth wacho ni mondo jambetre mar piny Amerika mantie Kenya ka Meg Whitman mondo dog thurgi. Maine mano trend number 1 bang' Trump mondo mi duoke. Koro ntiere kaka samoro kaka nja jambetre mar piny Amerika ni
tije pacho ka enyo miyo jo Kenya mathoth mana kaka Kenn wacho ni no tim mancho tim nanyo wacho ni atamalo 59 mar jo Kenya ncha dwani Trump oduogi ok ne giduogi nikech gihero Trump to ne gitemo mondo mi giduogi kaluwore ni chalo gima jambetre mar Amerika ma sani no chalo gima odwa donjore ahinya malach e siasa mar piny Kenya to maliche moloyo ni nyocha no dwa linga ahinya e seche ma piny owacho ma pacho ka nyocha jorocho ratiro mar oganda pacho ka mainya gigincha no timore e kinde mar ng'anyo mokwongo mar jo Azimio ma 2023 ni neno ka ntiere kit nek mane otimore pacho ka mathoth gi wacho no Obila nyo nego dhano ka yuech kuonde mopogore opogore to no linga ni mar interest mare maduong' jo Kenya neno ka gima ncha no dich gi ohala e kind piny Amerika gi piny Kenya moloyo weche mag demokrasia to gi weche mag ratiro mar oganda ka nyocho pe ng'anyo mar jo Gen Z to nyocha ni neno ka riwruoge mag pinje European Union kocha kutenore nyaka gi kichingeni giloso ga wang' achiel nyaka piny Amerika nyodwa linga inya sama nyocha ne ineno ka dhano mathoth ncha ne inyore pacho ka Obila jo chielo kijende matindo tindo gi risasi gik manyocha timore gi ne gidwa lingi ahinya ncha ne ogilo seto king'iyo jombetre mag Amerika mathoth mosebedo ka kinyalo paro kinde rana baga gini mosebedo ka ne ineno ka ne gitemo loso ahinya nikech iwacho ga ni ka iwacho ga ni kineno ka lweny nitiere mapek e kindo weche ariyo to koro imanyo wadu moro manoko manyalo biro kelo pek pacho ka to ncha ne odwa ng'iyo weche mag interest mag business gi mag ohala ahinya ma ok ong'iyo to ere kaka inyalo ta kit telo makare mbalo koro miyo jo Kenya nyo nigi ich wang' moro to mogik e chuny wach ne gi kaka nene en ni mana kaka Kenn osewache ni mae ne en yiero mar Amerika okapa ni nitiere gimoro malich manyalo biro timore kopogore ni ponono Trump kech king'iyo manifesto mar ncha no wuoyo weche mag chungo lweny ting'eni lweny ma dhi mbele Ukraine nitiere lweny ma dhi mbele Middle East kocha kind Israel to gi Palestine masani bende Lebanon bende nitiere kiseng'iyo kanyo to koro ponono odhi ochopo chungo lweny chane kichingeni Trump king'iyo kinde gi Prime Minister ma Israel osebedo ga maber Benjamin Netanyahu kinde osebedo maber nikech inyalo paro ka en mano kwongo recognize Jerusalem kaka capital city mar Israel to kinde bende gi president mar Russia Vladimir Putin bende ino ka osebetie mabet bende nikech Putin owuon no wacho ni gidhi loso kendo ikore mar loso gi Trump koro lweny ma Ukraine kodwoke piny ting'eni en gima ne omiyo pek mar ngima omedore e piny mangima nikech Ukraine chiwo chiemo malach nche ne wuok Ukraine ma ing'iyo kaka lweny no nochakore to nengo gik machalo ngano gi gik mamoko nyodhi malo chiemo michamo koro mane lweny ma konyalo tieko kaka nowacho ni priority ne mokwongo en tieko lwenjegi to samoro chiemo nyalo biro betie mang'eny mi pek mar gima nyalo dok piny to magiki maliche moloyo en ni okapar ni nitiere gima Trump nyalo dhi timo ne jo Kenya maliche ahinya masa moro no ndamo Obama timo nekech Obama to kore mane wuok Kenya ka maka ne ntiere gimoro ma president ma Amerika ne nyalo timo to kore ene mano ya kae mo ahinya ka Ogweno koro ka Obama mane gino tamo timo taparo ni gini ne en giro ja Amerika ene na moro manyalo bedo matin to gima Trump nyalo timo no malich onge Agne duogiri nyowila okang'eyo ka in bende iriuri gi jowadwa gi jodito kaka nasewacho mokwongo cha kaito bende kama daher mondo mi imule Roselyne debe ni piny poko ikore ne tend joma mine koso nikech adiera kata miyo no bende notemo uso manifesto ne kolero gigo monyalo timo notemo matek mokalo to gikone to waneno ni pod ne tek matin ne potek matin seche mise golo nwa pachi kakinene potende kod gimo nyalo puonjore mulna tend joma mine piny poko bedo ready koso ing'eni onego bedi penjri ni to Trump ni ang'o momiyo en omenyana ga mana gi joma mine penjo no kuona matine mano wacho nani always eno yombo ga mana joma mine kuchomore gi chuo wetegi mano kaka nonene aparo ni wambe mane kaka no anene apa ni ko wadoke adieri kata pile Amerika ka wacho ni gilony taparo ni kura mane waneno 2016 mane Trump ochung gi Hillary Clinton to kendo mano wadog waneno kendo mar Trump to gi Kamala Harris aparo ni Amerika pok olony manyalo miyo
joma mine teko mar bedo telo ne piny. Aparo ni en mana gima giwacho but in action to pogore. Mar ariyo, king'iyo kendo kaka gini nyocha timore. Ing'eni mokwongo Kamala Harris nokemani chung' ne en Joe Biden. To kane koro yud ni nokonyal chung' to ogole. Koro ing'eni ogole sama jopiny nokopangore ni ene manodhi chung' kech jo Amerika nong'e ni Joe Biden ema timo ang'owa ema chung'. Mar ariyo, dine gitimo gimluongo ni primaries, mchujo. Dine gitimo mchujo mondo jo Democrats owache ni mae ng'ama opuodho mondo chung'nwa. Ting'eni mano be nokotimo ang'owa, nokotimore. Sama ne Biden owuok under 100 days to gidhi elections. Kata ka in ena magic bullet. Machielo ni winjo kata jok manolony kane wuoyo to ne wacho ni king'iyo candidate ma wang' ni ne Democrats ntiere go kata kane en ng'ama mama ni wacho ni en one of the weakest ma Democrats otimo ang'owa no chungo. Mano te adieri mane ang'owa ne nitiere. Basto wadugo kende wuoyo mar ni manifesto gi ang'o mane gichung'ne. Gima nomiyo kendo Trump odogo yudo ji mang'eny mani neno wang' ni ng'eno yudo oloyo electoral college moyudo 312 against 226. Okao Senate, okao House of Representatives, okao the majority vote mapok notimorega. Manyiso ni Republicans oduogo kao majority vote after 20 years. Emani winjo kiwacho ni mane historic extraordinary. Ne en gima ne jot okotimo ang'owa noko expect ni dhi timre. Ting'eni ne ntiere weche kama nobago campaign ni. Achiel ne en wach mar abortion. Ni neno ka Democrats no dich kabisa gi wach mar abortion ni. To ni neno ka Republicans Trump ne wacho maber ni kate muma nitiere kaka ondiki. Okwanyal dhi ni koro idhi keto chik manyiso ni jomamon nyalo timatima golo ich kaka gitimango kaka gidwaro. Mar ariyo ne en wach mar LGBTQ. Mane gipenjo niya, ka in ng'ama onyuol dichuo, ang'o momiyo ilokri ng'ama dhako? Kata muma mano kotimo ang'owa okosir. Temo miyo ni neno ka jo kanisa mang'eny nodok kor Trump. Nikech ne giwacho maber ni gik manche Democrats okadho puodho kaka chik gi ok lure gi chik mar kanisa. Koro ni yudo ka ng'eny ji be notimo ang'o odhi otenre. Machielo en gima jowete wasewacho mar dhawo manitiere. Nitiere dhawo mani Ukraine gi Russia, ne nitiere mane nitiere mar gine jo Asia, Middle East, mar Israel, ineno Iran nitiere kanyo, Lebanon, Palestina gini nitie. Ting'eni Trump pile kata mane nitiere chani winjo ko wacho maber ni ka nitiere loch ok noyie piny yoyoto timang'owa odhi e lweny. To mano lure kata gi Afrika koni. Kineno kata sani ne gima timre South Sudan, ni neno gima nitiere Ethiopia kae gi Somalia, wan gi South Sudan gi Sudan North. Koro ido ka magi ntiere gik mang'eny ma ka ji ne ng'iyo. Ting'eni America mana kaka ni neno Trump nyiso jo America ni America first. Nyocha winjo ko campaign to wacho ni America en leader of the free world. Manyiso ni ja America molony jo the whites mag America ka. Gin gidwaro ni mondo gine ni gine magi lead the entire world. Koro gidwa ni mondo gibed gi president ma kowuoyo to chal ka gima piny timo ang'owa buok. Koro mane gima paro ni nok gine ka Kamala Harris chiwo, mane neno kiwacho ni kata ka nowuoyo to ne en gi nyiero mang'eny gi mor gi ilo, to mana en mano nature ne. But aparo ni jo America nok nene kamano, ne nene ng'at maneno ma weak, ma ok wuo gi authority ma jo America dwaro cha. Koro ido kama gik makane giwuoyo to japiny mar America neno ni Trump emon otimo ang'owa onego wami. Ting'eni ne nitie ja Democrat achiel Bernie Sanders mano wacho maber ni king'iyo gima notimre America, jo Democrats ne wigi owil gi ja America ma kawaida. Ne giwuone ja America ma ja class mamalo. Koro kane giwuone ja class mamalo to japiny ne wacho ni kara koro we wadhi wami jo Republicans mawinjo shida ma wantiere go. Koro ido kama gik manomiyo kura ni otimre kaka timore. Ka koro waduogo Kenya koni,
gimomiyo ineno ka jo Kenya ne ng'iyo gini kabisa. Kata kane jo kocha cha kata jo lony mo opinion polls ingeni jiteno wacho ni Kamala Harris noyo. Kata chieng mane koro jidhie kura no jiteno osewacho ni Kamala Harris diti mango adiyo. Kata jo media no chungi Kamala Harris. Maka kura no donjo to paro ni ntiere kaka buok no bedo. Nikech ingeni swing states kano kaute. Battle states kano kaute mano se di blue gini kano duoko red manyiso ni en gima unprecedented maji no konge ne dhi timre tingeni Kenya kato gima ne moro ji kabisa mokwongo ngeni ntie jo Kenya manchoko mor gi wach ma deployment Haiti koro kani neno kata ka ji ne wuoyo wach maber ni wang'e ni Trump dhi reverse wach mar Haiti ni mondo jowako timango oduogi nikech yudo kobila ji nyere koni to wanto waora ngowa jowakocha makata nyocha nyi neno ka IG no die pass out mar 600 officers manyocha ibe mane train di Haiti kora pani magigi kuma jo Kenya ne tima ngowa ne ng'iyo machielo kendo gimane jo Kenya ng'ien wach mar NATO ng'eni sirikand Joe Biden nyicho designate Kenya as a NATO ally ni neno ka Trump kano donjo ji ne penjo ni NATO untiere nikech ging'e maber ni kane Trump nitiere kaka nyoko yie funding mar jo NATO kendo ni winjo ka ji wacho ni gima gidwaro mokwongo en audit mondo ging'e ni pesa di mosedhi kacha to pesa no konyo jo America nade nikech Trump ting'e ni gigeten America first koro mano ne nitie kanyo machielo kendo pani gima bro inyo jo Kenya inya en wach mar arita mar lwasi ingeni Trump kane nitiere gani neno kosebet ko dismiss wach mar COP discussions especially mar Paris mapoko bedo implemented nyaka sani koro sani neno kata sani leaders wani bako Azerbaijan gidhi discuss gigi but Trump kodonjo to ni neno kama no chunge kendo no wacho maber ni okobichiwa ngowa okobichiwo pesa koro ingeni mano kendo bro affect wa directly nikech Kenya nchi neno kako chung matek kendo sani sirikand William Ruto no wacho ni gipidho yen 15 billion by 2032 to pesa ng'eny ne wuok America mane konyo godo wachni carbon credit gini koro ing'eni kanyo bentiere kama koro Kenya be koro kanya ka koro wang'e ni to gigi be Trump bro timangowa bro kaw deal mar AGOA mar trade ingeni sani biro to an end masani negotiations no sechako bedo mar renewal koro sani sirikand Trump ko biro to kendo koro chalo kagima uchaka fresh discussion ni koro magi gik mineno ka be bago jo Kenya ni to koro ka sirikande odonjo obro kaw gik manche Biden ochako kodwa gi koso bro bet nade to mogik en wach mar human rights ingeni Democrats gin ga very serious gi wach mar human rights nchi neno kata simo mogik mar Secretary of State nyocha Anthony Blinken gi William Ruto no wuoye wach mar abduction gi no wuoye wach mar excesses mag police koro mane gima be jo Kenya bro ng'iyo ni to Republicans ingeni Republicans nigi gimoro makata ka gidhiro mano to gin forceful kaka Democrats koro magi gik mabe jo Kenya bro ng'iyo ni to be gibro chungi mano mondo ging'ini rights mag jo piny mokogo oriti kosonade to king'iyo campaign mar Trump to nchen America first manyiso ni en kwanza bro ng'iyo ni America yudango e gimora mara matima ngowa madwaro mopogre gi Democrats manche ng'iyo ni kata ka en America to pinje mokogo ni nade aneno ka governor ntiere kod wacha kapok abitholo governor adwani mondo miangwa mule mana matin kuom nyiriri machuok mokalo integrity mar elections kotende kod yiero mar America no ineno kacha ko chopo nyaka dakika mogik ma Kamala o concede okoka thuolo onge ywaruok kendo kaka ne waneno gi oboke e kaka gikone e duoko no odhi obedo governor neno ka ntiere kod wacha to kanye mimula integrity mar elections kapok amulo integrity ntie gimanyara wilo kelo lakini owe gi dhoge AGOA to kogo donjo gol ntie gimachiel moweyo ma en wach mar immigrants ma en wach achiel yani jok ma dhi pinje America lakini gidhi gi tok chik ncha ineno odiochieng kudiochieng king'iyo international news ineno kantire ji matho Mediterranean to gi gine mamoko gi nembe mamoko matemo mondo mi cross mondo mi gidhi e pinje ja America to kata gi pinje mamoko mag Europe to iyudo ka sani
na wuego siep na moro ntiere UK kocha manyisa ni mbaka masani gore e kind pinje jorochere gin kaka jorotenge gi jok mamoko moa e pinje jarabu gi jokaw tije gi kocha koro ma en achiel kuom gima Trump nodhi oloso e gima nyo mulo ja Amerika nikech king'iyo gima timore Amerika sani ni onge mag tije ni malo unemployment rate ni malo kabisa miyudo ka jo Amerika giwegigo onge tich to gineno ni jok mawuok e pinje mamoko gi ema kaw tije gi koro sama no address gini mani winjo ko wacho ni we gibi lakini gibi e yo moriere tir tiende ni nitie ohala madhi mbele maka ng'ato yudo kako nyalo keto ji e meli to tero Amerika kucho to mano en ohala madhi mbele koro sama nyo lose wach mar immigrants no mulo jo Amerika mak mana ni en gima bende jo Kenya biro bet karango ahinya to ok mana jo Kenya kende nikech ing'eyo kata mana miyo mane oyiera Minnesota kocha ni wacho ni nyocha ne fight deportation nyaka dakika mogik tiende ni chalo ni obok mano donjo go kucho ne ok odhi e yo moriere to ntiere jo Kenya gi jo Afrika mang'eny bende mantiere piny Amerika kocha sani masa moro ng'ato ne oluongi ni bili ma juma achiel to kidhi kucho ti iyudo alot moro minyalo doyo tini chako mana doyo to koni ni in koro doya to kiwuok kamano timedori makore gika makore itimo nadi nyalo tudo bende pi in plamba inyalo dhi kamano iginene kata iyudo kar loso jomosewewa moko masa moro bende ichako godo mos to kibiro kata waja ko inyalo paro no wacho ni no chako gi kunyo liete korido ka gineno ni jorotenge gi jok ma ok jo Amerika mayo gi tije ahinya tije moko ma ng'ato gamo remo ka to dhi konyore kocha bas kaki neno Kenn keleno ma ogin cases matimore mang'eny gimomiyo Kenn ong'e mano to koro en obiro nyisowa kaka ong'e mano am no ler koro ruth nekech sa ma en gima nyomiyo jo Amerika mang'eny ne winjo ka gino donjo ne nikech ne winjo ko wuoye wach mar economy mana kaka Raila wacho no dok back to America first to jo Amerika dwaro gima mulo gi direct to mogik mana gi kama Raila tene no kendo nekech wach nyuolo wach en ni jo Amerika nyo dwaro ng'ama thuon kendo Amerika ong'iyo gi thuondi to kanyi ng'iyo Kamala Harris ko wuoyo to bet no dwa bedo mambek matin koro jo Amerika ne ng'iye ni to Harris ni kikete gi Putin Vladimir donge dakika matin aya kikete gi ja North Korea cha aya kichaki kete gi ja Iran cha ichaki kete gi Jinping ma China kocha okonyal tuge league mar joka koro miyo jo Amerika ne dwaro seche moko telo en chia seche moko telo bedo ga thuon mar ng'ato koro mae momi neno Trump nodhi oywagodo mamani nikech ng'eni mamani be chalo mana gima deep state ma kocha chema ncha ne chwale en owuon nyocha ne okoikore ne nikech king'iyo kata time ma Biden wuok ni koro okodhi chung nyeo komiyo mamani thuolo morome koro entro ne nti mana joma ni bang'e machalo Obama gini deep state ma kuche mane chwale to en owuon to no orwako ma law arus lakini law no okene motwango koro mae miyo jo Amerika nyo dwaro ng'at mathuon to ng'at mathuon ne gineno ka en mana Trump seche moko gimoro wach mogikenia ngero segoga pile ni inyalo bedo gi rombe 100 to gi sibura achiel to sibura achiel gi law rombe gi manegi tek ok ni nekech rombe gi ok tek lakini giluor koro siburo kose nyiedhore kama to modong ka luara mae nyomiyo Trump okawo gini mayot to kibire wach mar demokrasia aparo ni to some extent anna neno ka demokrasia odwa tiyo Amerika gimomiyo tiyo nekech Trump king'iyo Trump ncha no ket ne obadho mathoth mag deep state ineno ka chien kucho no bedo impeach nekech ne onge gi Senate ne onge gi Congress mokwongo aya en ng'ama obedo impeach chiegni diriyo to duogo cases mane oket ne aketa ka kende omuomo to bira yes omuomo cases gi to bira ogo gi wiye to bira mo gik ma ng'ama nong'eyo ni Trump ne nyinge nyalo dhi bede e debe ne onge koro kineno ko biro moyware gi deep state Obama gini ka moyiengo anyalo mana pime gi gima nyocha William notimo pacho ka apa ni wamake mana kanyo ne en against Trump to bang'e kaka noyware gi gima mogojo gi piny en tieni democracy tiyo nekech mogik taneno ka negi ywak ne Russia ni ema notemo kete telo mokwongo cha wang' ni koro ne Russia onge gini
no you are record gimo timo gina ne nitie no biro mo yuagi aye ni wach nyolo wach gavana to yen wa make maka kanyo kum thuolo machuok mokalo wadogo yor Kanyakalondo mondo wayud weche manyien e machuok ka waduogo nyakora Muga Jwanga nyoro nitiere nyasi mar duoko erokamano ne Governor Gladys Wanga kata kote record Thanksgiving mar Wanga manotimore Homa Bay kanyo nitiere weche mwadwani mondo miwangie kaka wanene chenro en kaka wanene biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio kik dhi mabor kik isud kata matin. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Yud jiko mag tedo molose rang'iny man malo moloyo kendo tiyo gi teko maler kaka jiko matiyo gi yien kata makaa matindo, jiko matiyo gi teko mar biogas, gas mar tedo mar LPG, teko mar sitima, stove mar bioethanol kod mago mag teko chieng'. Tiyo gi lony manyasani konyo e neno ni orita alwora marwa nikech gigolo iro mochido e okang' man piny mokalo kendo weyo ka jikondi ler. Tok mano kende, jiko gi konyi kungo omenda maditiyo godo e nyiepo mar makaa kata yiende mag tedo. Upishi bora, afya bora. Dista 789 *788# mondo itudri gi jal mabiro uso ni jiko ni man gi lony mamalo kendo man machiegni kodi. Oteni osir gi migawo mar teko kod modhi kachiel gi jokanyo. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani. Nyaminwa, ok enan, seri matukai. Ser dendo chwakre. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better.
Kwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen sa 3 otieno mana Ramogi TV. Machiegni kendo kaka wanene kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio kama tena na Ruth Otieno chungelo Victor Otieno makaji maneno ka utedonjo mang'eny mokalo Felix Ojwaka kantiere Asat Beach ero kama na nya Felix iwacho na kacha ni nyajimo page na ya wuot luo gi nyaluo mawigi otimo jere no anigi kama sirikal Kenya odhi manyo ir Biden wadhi yudo kuso dhi bedo nango giwacho kacha Felix wacho kacha ni ang'umul ne kanyo katute machelo bende wacho ka ani America rango quality leadership whether you're a woman or a man if you have good leadership qualities wacho kacha ni ibro dhi mabero konyisa kacha ni en ng'a kata kamano ukang'eyo gimomiyo wacho kamano paro duto te warwak nyalo tudori kodwa kokale yor SMS namba mar SMS ntiere screen mari to nikech wach ni nodwa lungore matin yie na mondo mwakawie thulo matin dakika di nus dakika nikech adwa ni wadonje weche mago DM kachiel kod nyasi manotimore Homa Bay odiechieng' manyoro ni neno kit telo kata kit jotelo mane nitiere kanyo nyiso nango ODM bedo restructured nyiso nango debede ni nitiere chenro moko ma moro jopiny ok ong'eyo mane timore to okang'eyo kaka unene mano pod waten gi kidi matin pikik dhigo in mane nitiere kod microphone aduoke iri apane adwa mane jowadwa mondo Kenn chaka ondes wiye yani mana kaka wacho ni wach nyolo wach koro samoro kaka nitugo iye no mondo mi ODM japani wadwa nyono ka dio oseduogo mondo kik ginene koro we kika mere konga aparo ni Ruth kapok waduoko jawinjo wano Fredo wacho wach mar illegal immigrants ng'eni gima jo Kenya onego ng'eni ya sirikand Biden o deport illegal immigrants moingo kata Trump en mana ni Trump en ng'ama wuoyo to jok moko katokuo in action
but king'iyo statistics mag jok mose gol America maonge kalatese maber nyaka nche Biden odonji apano oduoko ji mang'eny kabisa. En mana ni sirikande no kuo to Trump ting'eni ne wache makata ni neno demonstration New York kane ji wacho ni ok gidwa ni mondo tim ang'owa ogolgi. Mar ariyo ni wuoyo wach mar integrity. Ing'eno nego wang'i kaka chik mar Kenya mar election en gi chik mar USA. Kata kade bede mana ni constitution marwa ne wakao kuom jo America. But ing'eni king'i American elections mokwongo en staggered. Nitiere midterm, then nitiere elections. Mineno ga bang' higni 2 nitie election mar House of Rep, mar senators cha en 6 years. Basto mar president ineno ka en 4 years. State ka state nigi kaka gitimo ang'owa election margi. Kata chik mar election margi. Emomidhi yudo kata sani kura mano timni. Nitie kata states motimo referendum. Tok ding'e. Nitiere moko ma otimo election mar House Rep. Nitiere motimo mag senator. Nitiere moko timo. Nitie motimo nyaka mar governor. Koro yudo ka mek gigi en staggered. Mar ariyo ka gin gitimo kura gi state ka state chiwo kura ne waonge ja IBC madhibet kachicha mabonyisi niya ni koro state makama mae kaka kuro timang'owa owuok. Emomineno ka jofwambo nyalo kawo results ma project mawachi ni state makama wakol exit polls ma odhi ne jo Democrats ma odhi ne jo Republicans. Koro ing'iyo tiwacho niya ka state nitiere kata states mani ineno battlegrounds miyudo ka electoral college ni kata gi ji 20 moko nitie kata gi ji 40. Koro king'iyo mano mage makiyudo ka gi kwano kiyudo ka ng'ato yudo the magic 270 tiwacho ni koro ma otimo ang'owa mae ng'ama koro bedo president. Kineno house kineno ng'ama yudo magic 218 tiwacho ni koro kao the house. Kendo mar senate ben kamano senate ing'eni ben nitiere gi ji 100. Koro magi gik mineno ka ging'iyo tiyudo ka jofwambo ema koro tiyo tijno mar timo ang'owa timo exit polls. Koro nyalo yudo results nineno ka chieng' manolor kurano by gotieno no ji noseng'eni Trump otimo ang'owa ema kao kata ka ne kweno pod nitiere states moko to ne ji nyalo ng'iyo mene projection iwinjo ka giwacho ni exit polls nyiso kama to mane gimopogre gi dala koni nikech Kenya kae ang' nwarit results wuok e constituency mabie tallying center Bomas mabedgo magiwacho ni koka koro gitimo ang'owa gi add results makoro wuoge 34A dhiye 34B dhiye 34C. Koro mane pogruok manitiere taparo ni magi gik monego walan gi jo America mondo wang'e ni to wachimo kanye. Mane kako wadwa tayo election marwa koso pod watimo ang'owa wadodok gi gik mane watimo cha. Ting'eni Kriegler report to wantiere go. Kriegler report kisomo nitiere gik mang'eny motenre gi gik ma timre US. Kata mondo wabed gi IBC 24 months to the election. Sani neno ka onge ng'ama wacho IBC. Wecho moke doho kuchocho. Wabro rito nyaka kodong higa to wadhi e kura koka wachako lawre gi manyo commissioners. Koro mane gimineno ga kamiyo wabedo kama wantiere. Koro kadine wan joma ber kowacho maber nitiere integrity e kura mar elections kochacha to mondo wang'iyane kochacha nitiere kata mail-in manyiso ni an anyalo go kura Kenya ka taoro. Nitiere ng'ato manyalo wuotho gine polling station to vote kapok chieng' elections ochopo. Kenya ka kitemo mano tibro wacho ni kura no setimo ang'owa no sekwal chon. Aneno ka saa ringo matek mokalo daher mondo miarwako gandawa matudore kodwa kokale radio Ramogi ni machiegni uru kendo adwani wadonje twak kwa machielo kapok wadonje twak kwa machielo akwayo ni wamule kata wane moko kuom pichni kachiel kod videos magik manotimore Homa Bay odiechieng' manyoro kanyo emwaduogo godo. Chama mara ODM en yo kumba marwa. ODM yo kumba marwa. En yo kuot. Mawadi go kucha mama ko piny to koro sani kama chano rumo cha to kono duone chama koro chama emi mako go piny ikora koro ntie wach makora ne osetimne kama to kocho malo kucha ti o ikwalo malo kucha wadwane wadini wach makwalo kura wadwane mondo kijande oyud thuolo mar donjo e chama uwiya kibande emakone mane kod muya motegno
kagimako chama maber chama dhi maber. Hii chama ya ODM tumeipigania kwa hali na mali. Hii chama tulifundishwa namna ya kuiongoza na baba yetu Raila Amolo Odinga. Wale watu ambaye wanataka kuzungumza na watu wetu, na watu wetu si tunajuana, watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa huko Coast, watu wa Northeastern, watu wa Masai, hiyo yote lazima wapitie kwa baba na odi. Nyawang'aya kwa inia ikao itelo ne on behalf of jite to sana on behalf of mine kiki kuodwiwa ting party malo. That is one. Number 2, deal gi sangwenya masama jochunge patika nitokoka mi deal nitokoka mi pesa nitoke yud certificate. Umetupea responsibility ya kuangalia mambo ya chama cha ODM, na kazi yetu muhimu zaidi ni kwenda mashinani na kujipanga na kupanga mashinani ili chama cha ODM kiwe na viti vingi zaidi za wa MCA, za ubunge na za Kenya nzima. Nyasino kata lamno no yiwayo jotelo mopogore opogore mag duond bucho ODM mawuok e tung piny ka tung piny kedo negi bago negi chopo e nyasino e gwenge mag Homa Bay. Ne waneno jotelo mamoko kaka Aisha Jumwa Gini debede ni giduoge duond bura koso ngima mabiro kata future mar ODM nyalo bedo ni chalo nade. To ino wuon nyakwara Muga Juang kama intiere inene nang'o kotenre kod gima notimore e county ma Homa Bay. Kenn, in yena mondo bende machako di kanyo kaka inene. Wuoye wach America, to no wuoye wach Republican, no wuoye wach Democrats, mago duond buche. Ne nitie nyaka moko matindo samoro mabe ji ne ok oketo maino kuom gi ahinya. Gima okwongo winjore bed ni wakwongo ng'eyo mokwongo kata japiny winjore bed ni ng'eyo waduto en ni duond bura e mise mar dongruok mar piny ka piny. Omiyo pinje gi duto obed Russia obed kure nitie ga duond bura manyaka bedi makanye ma jatend piny wuoke to kod jotelo mamoko. Debe nene oyaw piny alanda ma inyalo chunga to iyiero ji samoro koro piny opong' kod lweny. Koro chanruok kokalo kuom duond bura nigi ma muhimu ahinya. Jo Kenya ka nokedo ne katiba manyien kata mana motelo ne katiba manyien ni inya paro motelo ne nitie duond bura achiel to ne oked motegno ma koro bedo gi duond buche mathoth. Kendo ma osemiyo Kenya go okang' e weche mag demokrasia. Koro duond bura en gima muhimu ahinya. Koro tegno ma duond bura moro amora e Kenya ka en gima winjore bed ni wapamone. To kapo ni nitiere rach ma nitiere to pene nyaka wasiem mondo duond bura obed motegno nikech duond bura koselose kata obedo ni ing'iye ga ni samoro en gir ng'ama olose to oduogo bedo gir jopiny gi jokanyo mage. Donge. Koro mar ODM ni anyalo wacho ni okang' ne gigoyo. Anya to king'iyo kaka weche osebedo ka nitiere machiegni ni e wach mar Raila Odinga mar dhi manyo kom mar kuku mar telo mar pinje ruok mar pinje Afrika AUC. Ning'iyo ni samoro wuok mare no nyalo biro miyo duond bura no mbekni kata bedo makoro onge kod teko kata oteku ma osebedo ka nitiere gode kinde mokalo. To ma king'iyo gima notimore nyoro cha kata en wuon kano wuoyo ne winjo ko wacho ni macha e chokruok maduong' ma gibedo godo bang' kane gibedo koda kata yieruok mar bedo gi jotelo moko ma biro bedo katayo duond bura no e telo mamalo e kinde ma koro onge kodhi e piny mar Ethiopia kapo ne oyudo komno. Koro tegno ma duond bura no en gino ma jokanyo mage to kata mana jo Kenya kanyakla ng'iyo ka gima maduong' mokalo manyalo biro konyo e tego demokrasia mar piny Kenya. Nyoro nyasi ne en mar rwako kata mar chiwero kamano kata rwako e kom jakom ODM Gladys Wanga. Ang'eni ne nitie weche mokikore maka kacha ni dibeni en jakom makojolo mak mani neno ka lokruok oduogo tim mayango ni en jakom kech ni yierruok mane gibedo godo e boma Mombasa koche e thuolo mokalo to mak mani yiero madundo e pod obiro. To gima nitiere ka en ni kane en nyasi mar rwake pacho kata chiwero kamano kata sidhe ayanga to neno ka en nyasi manoywayo jotelo mag ODM konde duto mag Kenya. Ing'iyo ni jodito mag ODM go kuwuok kuom ka Ogai makojolo Professor Nyang' Nyong'o ne ni kanyo jolup jokombe mano
Otiende Amolo bunge to kaachiel kod jambunge machielo cha to kod jodito gi te magi nochopo te nyaka jokanyo mamoko machalo MCA senators gi to koda ka joma ne osedar e kinde mokalo kawuok e ODM machalo Aisha Jumwa kata obedo ni nowacho ni en to nosebedo nyako mopong' mochwo dhi oloso dak kamachielo to mak mana ni dala gi ka to pod nyaka noduogie nikech kanyo manopuonje siasa koro nyisi ni waneno tegno moro ma itemo ket godo duond burani mondo kik owuore kapo ni Raila owuok modhi komno mar AUC to tegno mar duond burano ok en king'iye e yor siasa to onyalo bedo gima samoro ber ne ng'ato owuon to kiduogo ng'iye e dongruok mar piny to de jopiny duto kata wan waduto obed mamor kapo ni duond bura mar ODM otegno kech ma nyisi ni koro kiny kapo ni nitiere gimoro midwa dhi law ting'eyo ni joge gin gichung' e gima kama ODM ni ochung' e gima kama duond bura machielo ochung' e gima kama to kwa bedo ni wadawuo duond buche piny maru to kanye mwayude moko ma ichuga chuoga tiwuondo ji ni mae gima duond bura ni ochung'ne tichuoge kata kodong' dweche 4 moko to ji dhi e yiero to kose chuoge kamano tiwuondo ji gi otese moko mondiki kisungu mamit to ka gichopo kuchocho to gilokore koro gik ma ondik kacha chopore gik ma koro gitimo koro omiyo ngirruok mar duond bura en gima owinjore bed ni japiny kete mahino makata ka wuon duond bura no ma samoro ochako koro chako bedo gi wich teko moro kata wang' teko moro te kata ni nyalo riembe ma jokanyo dong' gi duond bura no ma ket ng'ama chielo mondo wabed gi Kenya mwanyalo biro bedo ni igni para 30 mabiro ka kora bedo ng'ama jaduong' taburo winjo ni ODM pod nitie nyithinda moko nyikwaya moko pod nitie gi duond bura miluongo ni ODM mamise mage en gima kama koro apani tegno mar duond bura mar ODM e gima neno nyoro cha en ranyisi ni kapo ni Raila wuok modhi Ethiopia to kare onyalo bedo no weyo telo kata weyo duond bura no e yo ma ok onyal yiech godo giminjo Millie Odhiambo wacho kajo ni ting koro nitiere kuom jogo momi telo maduong' ranyisi miwinjo ko wacho kajo mar Gladys Wanga man jakom sani ni entiere kacha mondo mi oket ODM obed motegno weche minjo ko wacho machalo sangwenya jomo osebedo ka gin gichung' achung' e diere kanyo ma kapo ni oonge to ber moro ma ng'ato nyalo yudo onge koro gin masa moro yudo ka gine jokoto gi joma kama gi joma samoro osebedo ka chapo dongruok mar duond bura e weche mag welo mag winjo ko wach kanyo ni kapo ni otiko en mar ng'ane emolseloyo e wuoyo wach demokrasia mar yiero ma piny Amerika to maka gik mwanyalo somo wach ni yawa kada kapo ni idwa mana wal ng'ato mondo ka otiko mar ODM ni dibed ni nyalo time yo moro ma kata mana depe ok ogwe koro wang'iye yo machalo kamano koro mago ting' ma koro jotelo masani nitiere godo anyang' nyong'o na winjo ko wuoyo ka wacho ni en owuon nyicha omiye ting' mar bedo ogai makojolo mar ODM to koro entiere kod chir kaluwore bede jakom momiye man Gladys Wanga nenore ka gima en gi chia gi tegno moro manyalo biro konye mondo mi ota chenro kech ne entie ng'ur moko maka kacha motelo ni dibed ni samoro anyang' nyong'o ok nyal bedo gi teko mar del mar rengo maka gi kacha lemo momiye no to kapo ni omiye tegno e toke kata samoro jogo moyier matene omiye mbi moro motegno to kata en owuon onyalo biro tayo duond bura ni makata kapo ni Raila oyiero ni koro we duond bura no chutho manyong'o no taye mochako weye ng'ama chielo chak taye weya to gikone wabiro chopo kama koro wan gi duond bura mok tho mamise mage pod nitiere gima duong' ka ni kik ti kod duond bura kata joma oseyudo mbi kata mosedo teko mag telo kik gibi giti kod mar mondo mi gimany godo thuolo mag telo koro mane ma nyaka to bende jokanyo nyaka bedie motegno nikech ng'ato nyalo biro bedo ni koro en jakom mar duond bura no kata mana ka biro tim yiero tarik 27 ma dwe ni endi mag kor gwenge ni en omanyo mana thuolo mar bedo jakom mar ODM ni mondo odhi oyude otiko mare modok gode kome kata mochako biro manyo godo lemo koro kanye ma weche pod biro gwere ma samoro gikone wanyalo biro bedo ni wago mbaka machielo ka ji ochomo yiero maduong' mabiro ting'eni gima duong' mokadho en ni e kinde ma ji ochomo yiero maduong' to lokruok jabedie ni ng'ane dwani mondo dhi e duond bura ni nikech koro kocha nitiere kod mbi ng'ane dwani mondo daro dhi e machielo kech macha nitiere kod mbi to kapo ni nitiere kod duond bura motegno to ubiro yudo kaka kama koro ji dhi e mesa to un duond buchu modhi godo e mesa no ma ng'ato ok bi pilore ng'ato achiel kowuok odhi negotiate kata mondo odhi manyo lemo en owuon kende koro dhi kaka duond bura mantiere gi dwaro margi mantiere gi mise maggi batayogi
to gikone kaponi ji obede mesa makara ni pogo lemo mag piny ti ifwenyo ni lemo mag piny ibro pog mana kaluwore kod dwaro mar duond bura kanyakla ting'en duond bura ting'o ji mathoth koro jogi duto kaponi dwachgi kokalo duond bura ni owinji to ng'isi ni kata madongruok nyalo biro landore e Kenya malach mopogore kaponi ng'ato chunga en owuon gi mare moro achiel ma entiere godo ma kodhi okawo gimoro tiwacho ni mano mare gimiwinjo kane Gachagua wacho ni jomoko nitie mano chiwo ranyisi mar Amason Kingi gi duond buche mar pa ma en kaka nodhi to kata osemiye otiko mar bedo speaker chane koro tika koro kanye moko winjore be ni Kenya chopo Kenya ma kaponi duond bura oket motegno to kochopo kacha ni nitiere gimiwache wi mesa to kochiw gi chewi mesa kacha cha to dhi okere ne ji malach nikech duond bura no duong kendo omako ji mathoth Kapok amiyo Roselyne kachiel kod Governor thuolo nyoro ne waneno welo mopogore kama noting'o ji kaka Moses Kuria gini. Moses Kuria nongeko kata nolieko ni ndalo mabiro kata yiero mabiro moro nyalo bedo riwruok kata coalition modwa pogore kod ma osega bedo. Kapok asudo ne Roselyne gini wanyalo yude kaka ne Moses Kuria wuoyo kaeto wadhi nyime. Is at 2027 a new nationalist movement, same like the 2002 Rainbow Movement is rolling. Na wale ambao wako na akili waingia ndani kwa sababu kuna watu watalilia nje. Ini nene nango chendo kaka wanene biro ne achiel kachiel kokale Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio seche mane clip no kata seche mane video no tugo ntiere gima gavana owacho mowacho ne madwani mondo mi owachi nikech ne mamiyo thuolo die lak seche wacha kake wache mondo mi jopinyo winj kaka nene okamung truthful awacho ni Moses Kuria pimo wiji opimo wiwa okwa nyithindo en opportunist mana kaka winjo nyarawila go bathe sani ango makuro eka sani kuro joluo ber sani ka koro Raila ber kind igni ariyo gi manyo otimoregi sani koro ang'o ma Raila otimo ma koro Raila ber koro mago to siasa mag pimo wiji ma ok adwa donje chuny wach ka ma koro wadwa bire Kenn osekelo gini to ing'e ni ODM en party mar nyadhi mar joluo mano en adieri mantiere kiweyo joluo kende party ka party nigi region mowuoki lakini king'iyo dage king'iyo kuku mare to king'iyo jok ma bende osekedo ne party ni ahinya mosebetie kuom thuolo mar ariya en oganda makaluo kata doko ni bade lach lakini wiye kama wiye nitie wiye ni Nyanza to tiende odhi ochuoyo kadho nam chumbi gibede ge mamoko mano en adier nekech party ka party Kenya kae en nyatiende ng'eny party ka party king'iyo UDA ibiro nwang'o ka kuku mare ntiere Rift Valley magi kaka gintiere king'iyo Jubilee gi kuma ne wae gi gik mamoko aparo ni anan gi weche dek manyalo wacho gima nyotimore Homa Bay wach mokwongo en ni ODM nyoloso nyasi maber kendo king'iyo kaka nyo gi bago gik moko nyotimore gi luongo welo nyasi no dhi maber mabende samoro ni winjo ka je wacho gi VOJ nyoro samane wago mbaka e toke makocha jo kata jok no waonge kuno ni winjo ka giko ni gino nyodhi maber kendo kata pap nyo thiedhore maber madhok samoro ni nego mana gi lisasi nekech joyengo ne tin ma ka gidwa yengo mos achiel ne nyalo kaw thuolo malach koro dhokigo mana gi lisasi to iloko gi ringo tiende ni dhano nyo chiemo maber organization ne ber welo nyo rwak maber kendo aparo ni kata doko nja kom nyo dich to nyo yudo thuolo mano nyisi kaka gini ne romo ni ne en romo mane important ahinya ne party to ne jakom nikech king'iyo weekend nyocha ne jakom ntiere piny Addis Ababa to thuolo ni nyose yudo thuolo moduogo mondo mi attend function maduong' machalo kama kata king'iyo sama nyo donje to nyisi ni gicha en gima nyo chuno jakom nikech nyose gika makoro ji paro ni dini ang' ne bo bida dier ting'eyo ni jotelo gintiere manyo ni kacha ok nikech nyo gidhi e nyasi mar wanga to ntiere joma nyo dhi kacha mana nikech jakom nyo biro madine jakom be dine onge kata no lando choni an koro kabi to ntiere sura manyeni kacha mag jodito go masa moro de okochopo kanyo ting'eyo ni kaka wuon party ka biro kata wuon dala ka biro nyaka ng'at ka ng'ato rire mondo timang'o embe e picho make mano wach mar mokwongo wach mar ariyo en ni jakom en jasiasa man gi lony mar ariyo to ka ng'iyo gima nyo timore Homa Bay cha to gi pacha gicha ne en function mar jakom moloyo kaka ne en mar wanga jakom ka dhi kawo low mondo mi odhi omak rech mar AU cha to no dhi manyo gweth mare kaluo
Koro no rango to ng'iyo ni ere ng'at manyalo dhi rwako nyasi ni. To wacho ni wange in manyo mi party chair lady. Koro rwak nyasi ni. Koro machacho ni itiyo godo nekech king'iyo ng'ama nyo kuong lemne manyo jodolo kuongo lemo ne manyo sidho kendo kwayo ne awi maber. Nyo en jakom. Nyo kuongo ka ogweth gi dala. Koro no o recognize ni kata ka dhi to ayude gweth mar jo Amondi kendo ni no kom oketne lamo eka bang'e oduogo lamne Gladys Wanga governor bang'e mano chairman mar party chair lady mar party. Mana paro ni organization no dhi maber kogi kanyo. Wach machielo matenore gi mani jakom mana kaka iwinjo wacho ni en jasiasa mar Aria. Gima Kenn wacho no otemo ng'iyo ni kowuok oko dhi to weyo party ma is united. Oweyo chama moriwore wang' achiel. Otemo yo ka jodito ma en godo gi nyithinde dala ka bende nyalo loso gi dhok achiel. Makmani manto koro ibine mbele. Jakom bende riek nekech ineno ka oketo gol. Jok mago punda biro nyisi ni nitie sama inyalo keto punda gol. Gol en ni tegno mar ODM chien ka. Nikech ing'eni party en mwandu. Gima miyo party bedo mwandu ing'eyo menda madonjo e political parties. Sama in gi jood bura mathoth, sama in gi governors mathoth, sama in gi senators mathoth to in gi mbi. Koro okodwar mondo mi party owuore. Koro miyo kanyo ne jakomo goyo kang' malach kaka wuon party. Nikech ot kata family ka mukore to ing'iyo mana ng'oa. Ing'iyo mana kaka dala chalo. Ing'iyo kaka dala chalo. Gimachielo ma ineno kanyo ochako timore kanyo ni kong'iyo ni kodhi EU kacha to odhi oketo jatend piny William Ruto kama tek. Nekech kane jakom dhi ka poni ODM owuore ka to ng'eyo ni gicha kodhi obaye to kama odhi time ang'o kama oduogo chuo e tiende onge. To ma ing'eyo ni jakom odhi kong'e ni party ni mara makata kopo nono kucho odhi obet agwenya. Obiro goye mbaka pile to chien pod tiende otimo ang'o onyono lo ma en gi kama onyalo duogo aneno ka Kenn kona kanyo ni no kuong lemne wanga kapod olemne gine kapod olemne jakom mano is okay. Koro ong'iyo ni to ere kako onyalo keto gigi onyalo keto nikech Ruth gima nie nyim jatend piny William Ruto sani en okang' achiel bang' ruchruok gi Gachagua moketo piny en neno ni to ere kaka jakom nwang'o kom mar AUC ni. Nekech ka jakom ok onwang'e to jakom duogo diyo ne pap pacho ka. To jakom boseloso strategy mowacho ni wang' ni to ok oket gige okapu achiel. Kendo wang' ni ber ni yiero mar AU cha dhi telo ne yiero marwa. Mamacha ka ok odhi maber tiduogi tikori ma kode gi ka. To kama kora birie en ni weche mag siasa nyo gino dhi maber kendo nogore maber. Ntiere ji ariyo manyo loso e function no. Mana amako gima nyo giwacho. To gin ka giloso achiel kuom gima ning'e ni jakom loso. Ji nyalo loso mang'eny kata ka ji odhi keny kata nyombo. Lakini ng'at achiel ema biro wacho wach mabiro tucho jodala. Ntiere wach manyo Junet Mohamed wacho. Jamigori nyo wacho wach maler to no wacho wach mantiere gima nyo miyo wache. No nuoyo wach kalure gi sakilo manyocha ne ogolo ne wajumbe. Ni kato doko ni koro watiyo machiegni gi piny owacho. To koyiene ng'ata mondo miyo dhi direct ir sirikal. Kidwa dhi kuno to nyaki wach nwana ng'o midhi wacho gi piny owacho tidwa dhi sadi tidhi omang'o. Tiende otemo wacho ni kata doko nu watiyo gi jogi kata wamiel gi jogi to ntiere jomoyie miel eka jomoko miel bang'e kako thum samo oguro sedok chien. Mana kaka iwinja wache kendo ne ochako wacho ni jakom ng'at maloso ni onge ng'ama wuoyo kuom inheritance mar jakom kata ni ng'ama kawo ka jakom. Wacho ni kanyo kitemo mulo to warakore makodi. Mo wacho ni kombe mamoko matindo machalo mag wanga gini gi. Mano dhok ma en manyo tiyo godo. Machalo mag wanga gini gi to unyalo lara. Lakini kar jakom kae to kik wuoye. Interpretation mar gini en nang'o? Mokwongo sama wacho ni ok oyiene wajumbe dhi direct kuom sirikal ni tiende niya en ema oomo koko kelo. Ok oyieni mondo mi dhi om direct. To mae bende tenore king'iyo kata mana kaka siasa mar Yoko Gachagua nyo otimore. To ncha ni neno gik moko mabe ncha ne gore oboke ka in sama nitie jok moko ma ncha no dhi to koduogo miyo jomoko. Iwinja magi ok wechega gin gik mantiere. Koro otemo ng'iyo ni discipline ni e party ka.
nikech ing'eni ka ng'ato samoro nyalo dhi lodho mare direct onyalo dhi to ng'ani lodho ng'ani dhi lodho mare ang' samoro sunga moro nyalo donjo kuome koro mae magi dwaro ni mondo mi discipline obedie party ka nikech ing'eyo ni sani ODM to gi jatend piny kata telo mar William Ruto tiyo machiegni kabisa to mana kaka nineno chon nodwa bago gi ka kwith moko nineno ka noringo telo State House kocha jogi dwaro yo magi nyalo manage godo party gidwaro yo magi nyalo neno godo ni ok ng'ata manyalo dhi ndedhore ni anatima ng'om anabiro gima to mogik mondo awe ne Nyarawila kama koro na bede disappointed ka pok awacho mogik to ntiere bende wach manyo Milio Odhiambo wacho jaod bura ma Suba North nyo wacho e wach Sangwenya nyo wacho ne wanga wach moriere tir ka en kanyo nikech ing'eyo ni Amilo wachega kaka en nyo wacho ni party udong' e lweti to kik uti gi party mar neno ni samoro ka dhano biro chomo nomination kache to ntiere samoro nyaka ng'ini to in ang'o mibiro go iwuotho nade eka miyo tiko no wacho kacha iting'ori nang'o iwinja magi gin gi koro ntiere luoro ni ponono ka jakom dhi kocha to samoro jok modongi samoro ka en kom mar MCA tibiro ng'eni to in e lineup mar governor okawach governor Gladys Wanga e governors mamoko gi kech mane gima timore kech Wanga to ber aya koro samoro idhi ng'eni to in e lineup mane koro magi luoro mantie koro aparo ni Gladys Wanga gi kweth mare negi teko ma gin gi tich mapek mar temo duogo confidence kuom weg party gi jogo madwaro chung' sani ke Ruth ing'eni sani jok madwaro chung' oseng'eyo to ikone ni to malo kujo tibeti e nade in ere ng'am mitenori godo ere kaka ibiro yudo gini iwinjo ka ng'ato wacho ni ntiere ng'ama party dhi lando to gi ng'ama IBC dhi lando koro mogik ma samoro nyiewo komora en ni opportunity ni nyo bende jotelo gi nyo nego ti godo thuolo mane gin goni gi address e weche moko mag jopiny bende achiel kuom gima nyo nego gi address kata na rito mondo awinje ka jatelo moro wuoye en midhiero masani okwako sekta mar thieth pachoka nekech gima nyo miagombo ni giwuoye gini jakom ing'eni sani odich lakini otiyo pata gi dhoth gi jatend piny William Ruto koro samoro ntiere weche maparo ni kaka governors gi jotelo manyeo ni e ground mawinjo pek ma mine ni godo sani kendo na aparo ni nekech gini ne en nyasi mar jatelo mamiyo ma en governor to governors gi bende mogero siptende masani ni gi midhiero Ruth ing'eyo ni sekta dhier mane sekta mar thieth sani dhano neno matek parie miyo modhi osiptal ma idwa no dhi okonyere sani tinyise ni pod ok register e SHA kato register system ni down to dhi e pala miyo ni biro nyiso nyathine nade ni nyathina we kata jumbe ariyo rit matin hori mondi sirikal pod loso gik moko gigi pod ok oikore ichune no dhi to giminyise ni ka pod ok odhi oyudo thieth to chul cash magi gin gik mamulo jopiny kuom sami winjo wawuoyeni nekech iyudo ka kata thieth mancha ng'ato nyalo yudo gi NHIF sani kuongi nyisi ni pedh pesa iket piny mondi pesa ni yuno ni ng'ato dhi uso puothe ng'ato dhi uso diende moro ma samoro no nyalo chwalo godo school fees moro koro jopiny no matek to na penjora ni kare jogi gin to jopiny mane magi winjo bang' goyo siasa no nego gi kwanye weche ariyo adek moko masanja kaka insecurity ma wawacho cha bende ne giwach kacha nikech bang' miyo jopiny le manyo jopiny ochamo dhiang' magi madhi e gigi makoro gidok kawuono piny oru japiny man gi jatuo e osiptal mantiere osiptal samoro Homa Bay kanyo mantiere osiptal Siaya mantiere osiptal Kisumu motamo ok dwa thieth ng'at ma jatuo ne sani tidwaro $20,000 oyaw WhatsApp group sani ma ok nyal en ng'at mane madhi loso wachne aparo ni ma en wach ma samoro nyalo keto simbo mar kaka wanene ne jaod bura marangwe Lilian Gogo kanyocha ne ntiere Kawangware aparo ni Kawangware to nyochomo jatend piny tir aparo ni ncha nene achiel kuom miyo mowuok oko kendo lose gini mowacho ni wach ni gima timore e ground wamama wanaumia akuru marachar no pie wiye mowacho ne jatend piny aparo ni
nyo otimo gima ber kabisa nikech wacho ne William Ruto e wang'e ni wananchi wanaumia. Kora paro ni ne en thuolo mondo mi wayudi en to ere kaka inyalo tem sund jopiny tem sund piny owacho mondo mi ging'e ni wach midhiero momako sekta mar thieth nikech mogik nyarawil nikech asego mogik mang'eny en ni king'iyo kaka ne sirikal Uhuru Kenyatta no register wach mar huduma wach mar huduma namba ne ndalo 2 kende jokopong'o ot kamoro amora to ne gi register ji nono kane SHA ni gidware mondo mi ji migrate mapiyo kamano ang'o mano mono gitime kaka notim kata mano huduma center cha ma ne gi register ji nikech pesa wate ma pod itiyo godo to jogi ne wuotho e udi nikech dayo moti Ruth mantie jimo nyuongo kacha idwa nyise mondo dhi o register gini e internet kidhi e cyber cyber koni system ni piny odwaro 300 ni bang registration kodhi ni koka system ok nyal thiedhe kora paro ni ne en thuolo bende ma jotendwa no miss an opportunity mar loso e wi jopiny to jopiny bende giwegi bende ne oling nikech sama ne gigo koko ka gishangilia josiasa kaka loso mano bende sama ne giwache ni NHIF sha nikech gigo tenore sama ma wuok koro ne en thuolo maber number 1 kum siasa ne gigo tik lakini kugi kuom gik mamulo jopiny gi maendeleo to ne ni wacho ni siasa kaliech gik mamulo jopiny kapuoyo en kaka wanene biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kachiel koda Ramogi Radio ang'o momiyo chairperson loso nyasi kapok acting party leader oloso kata deputies debede ani nitiere kokang kata kwano moro mane okogo maber kanyo kopogre kod mano Babu Owino osebedo ka wuotho kata osebedo koteno okochomore ka gi weche mag siasa tir kuom ndalo moko buora to kano chopo odiechieng' manyoro ni neno nyasi kachiel kod mau mano rwake godo debe ni nyisango nyaweyo ma okapa ni nitiere gima nyiso ng'ene nyasi to en mana ng'ama bago nyasi ne aparo ni chairperson mar chama noneno no bag nyasi ne mokwongo en ng'ama miyo mondo mino yud position mano yudono nyaka be koro teg jok ma miye tema ni winjo kamili gesa ne nyise ni koro kom ni okena ena kom mikao ikelo be joma miyo nitiere kodi koro nyaka ing'i kaka itayo chama kora paro ni no ng'iyo position ma entiere mar chairperson no kendo kaka governor be mokwongo mar Nyanza mamiyo kora paro ni ne en opportunity maber mar bago mondo timang'o mondo kel ji kamora achiel to ni neno kata kaka ne joma ne wuoyo no ya chunygi kendo kaka no wuoyo to ana paro ni mana kidoke gima Fred osewachi neno kata Babu Owino kano biro ni neno kaka no rwake manyiso ni telo masani en mar rawere to sani kata kaka ne ODM wacho ni gidwa timo grassroots mass voter registration mane gitimo ni neno ko etale note mo kata jiwo jopiny kotemo ng'iyo ni to jok mage ma registered voters wajumbe tana paro ni ok no nego dhie wajumbe nikech mondo yu ticket nyaka ibed life member mar chama kora paro ni nafasi no nego benidi kuom japiny mondo ging'i ni to jopiny adi mose donja ng'owa e chama mar ariyo dine ginyiso kata jopiny ni nyaka nyo watim kura mar 2022 ka wang'iyo registration mar jochama sani koro ne kane watimo kura ne wan gi ji machal kama sani registration osekelonwa ji makama koro ing'eni mano be jiwo japiny wacho ni to kara chama mar ODM ni nitiere kaka nyuolre piny kae koro ambe nyaka tim ang'o adonji koro magi gik maparo ni bura ni no kotim ang'o no kotego nikech de ginyiso japiny ni wan wase register ji makama target wa en kama kata kairo giwacho ni youth en 1 million onego be ni mano target magi surpass giwach kata ni mane magidwa nikech target be nyaka iket mamalo monde kata kok yude to nitiere kaka in mbele kachacha ni neno bang especially bang manche Gen Z owuok to ni neno kaka nche gisebet kagi manyiso ni ne gisekwalo ng'wech sani gine jok mano onego be ni chama koro focus ahinya mondo wachi ni Gen Z manyocho wuok gi waneno ka koro gin jok ma enlighten waneno ka gin jok ma ntiere gik ma gidwaro koro gimbe mondo wakel gi e mesa kae mondo gimbe giwach margi koro kata event manyoro anda neno ka gikelo kasmuel to
to machane en mana dhok achiel. Dine wanene rawere mang'eny mane miyo platform kata manyiri machuo mabe koro biro wacho ni wan wadonje ODM nikech achiel ariyo adek. Ni neno kano wachako chenro ni wasebet ko wuoyo ni Republicans no chungne ma, Democrats no chungne ma, Green Party no chungne ma, jo Independents no chungne ma. ODM ok en chama mochako kawuono, en chama mose komama kata kane miyo ID to sani ODM nigi ID. Masani kadine gichung to ginyiso jok madonje ODM ni ang'o momiyo idonje chama mar ODM. Benefit and man. Ideologies mage mayuaye ODM. Nikech pile to wasebet ko wacho ni chama manitiere Kenya ka gin ga chama mag wuon chama. Kaka koro sani nang wacho ni ODM en mar Raila Amolo Odinga, UDA en mar William Ruto, Jubilee ne mar Uhuru. Lakini ka ODM dwaro sani ni mondo gi recruit nyaka gi change pattern. Nyaka giket ideologies maira were bro identify go. Ne gin gi manifesto ma 2022. Sani manifesto ne monego bene king'iyo ni to ang'o mane wanyiso japiny. Momiyo japiny nyalo donje ODM to ok donje Ford Kenya to ok donje UDA to donjo mane ODM. Koro bura mane gintiere godo cha, mane gik manonego beni gitimo ang'owa, ginyiso ji ni koro kaka wan ODM wadwa restructure, wadwa bedo vibrant. Magi gik mabro timo kata kwa tendre gi sirikale broad based. Mana gimineno Fred wacho watch health. Mane ni gimo mako jite. Maki uoe timulo japiny. Mana kaki nena Amerika be kani neno katram ne uoe wach mar gima mako japiny kaka LGBTQ. Tido ka jitene uoe kode nikech nitiere jok moko timang'o okomor gi gima timre. Koro kaka ODM dino wacho mabeni wan kaka ODM wadwaro ni mondo ka en medical to siptende ma wantiere godo chalna nikech apo ni kata mesa kae wantiere kae ka ipenjo ng'ato ka ng'ato ni to in relative ni mane mosedhi e hospital mar kata county moyudo thieth madwarore ng'ato ka ng'ato nigi story ne ibro winjo ka ng'ato nigi statistics mar ng'ato notho ng'ato nokoyudo thieth maber nobedo misdiagnosed noter nitie equipment mane onge magi gik madine waneno ka jowuoye wach mar ndara magi gik madine bed ni jowuoye sani endi ODM nigi minister mar energy sani madine gibiro bura chamano bag chama giwache ni sirikal kaka ne Opio Wanda yodonje magi e projects nyochen sondo miriu magi gik madine ginyiso jopiny ku sondo miriu kuma ne entiere cha mae kaka project ma sondo miriu no bro make sure ni blackouts mantiere mang'eny ka nitiere kaka koro substations nitiere mikelo transformers mantiere richo iloso manyiso ni gijiwei sirikal kaka nche Raila wacho nang'owa ni gijiwe ye sirikal joho ne nitiere kanyo minister mar mining kuonde mage ma wantiere gi mining ineno ka nitiere shida mang'eny cha neno picha moko kane wuok hapa ni Migori manche gine mines ka Kevin koro security mar jogo ni nade exploitation manitiere kuonde go ni nade nyocha sirikal okadho chik mar sugar beef masani koren chik idhi nyiso japiny ni chik koro wantiere godo mae kaka sirikal oketo ma obro bedo gi sugar fund gi development fund ka training ginigo nitiere Kenya Sugar Board duogo koro adieri koro king'iyo kamano tineno ka en bura makata ka antiere okaja ODM tadonje ODM nikech sera mauso na cham olomba mbadi no temo koro oloch kimiracha koro ing'eni mbadi no temo kaka minister but ing'eni mbadi no sekao komo miang'owa wanga koro ing'eni en kama koro entiere cha enokobigo siasa but koro wanga to koro miang'owa mantle mar goyo ang'owa siasa koro magi gik madine wanene burano malombo ji mondo timang'owa odonje chamo kora paro ni going forward wan pile wacho gani wagolo maoni wa kaka wanene koro ka ging'iyo to mane koro mbaka makoro nyaka wago kadhi mbele mondo koro kikwanyis jopiny ni koro ing'eni wan sani wane sirikal ODM wacho mabeni gin pod gin ODM kachacha gidong gi sera gi ka sera gi go emonego beni ki convince go ng'ato ka ng'ato makata kama beta bo wacho ni adonje ODM nikech gik magitimo achiel ariyo adek to nyaka be ging'i leadership marawere mondo ging'i ni sani gik moko lony
ka jok masani lead kata Trump nyo ineno ka wuode emane lead Byron emane nie TikTok to timo podcast gini to ji luwo koro mane gima nyaka gimbe ging'isani niya siasa olokore ok en siasa machon cha koro kako timo siasa unya kubed ni en mix and match mar old gi new katikike then transparency be nitiere tapa ni Mili no goye maber Mili no wacho maber ni kaka koro wango donjo kachacha nyaka ng'e ni en leader mar all nyaka koro owuothe steps mar jok mano wuoka mondo ginen to joka kano succeed nade ne gin reachable in sate nitiere minyalo yudo japiny yudi nade japiny nyalo keto pache nade ma owuoyo comfortably mone ni kae takelo pacha to chamo timang'owa owinjo nikech mane kaka chama bedo vibrant kora anaparo ni magi gik mana aneno kachacha to gimano omora ni anena Aisha Juma gini kane duogo manyiso ni gimbe ging'iyo mbele gineno ni ODM ni nyalo bedo chama makendo duong' kawadhie yiero manyien kata William Ruto makoro gimakre godo no dipo kochako duogo dong' en founder mar ODM dipo kawaneno mana ka 2027 embo chunga ngoa e ODM nyarabila ikelo gimoro kanyo ma okonego weyo dhi ntiere nikech ng'eje sama wan ka okonego weyo yes sama wan ka to ntiere gik ma bende jopiny kalie monego winje nyarawila owuoyo kuom wach mar stima anyisi ni stima osiko lale kor gweng' ka gweng' stima ipimo ka yath makata kijana moro moyawo dukane moro mar welding kamoro mathin e chiro sondo kanyo kata kadongo kata en mana ramba kargi Kenn nyathi moro ma okete stima ne moro matin ma samoro okete gire mar welding kanyo stima lal sa achiel tangu duogo biambo odhi wuoth kamiyo modhi por eka stima ni timang'o eka stima ni du mai gima ne waparo ni samoro opio wanda idine e bedie to no losi nekech ing'eyo ni kiwuoyo kuom unemployment onge mar tije gimo kwako Kenya mangima to Kaluo bende okoweyo koro nonego bed ni giwacho ni jomancha nodhi e piny owacho gi ere okenge ma gidhi keto ma party dhi keto mana kaka iwinje wawacho ni Jakom sani tiyo machiegni gi William Ruto ere kaka okenge mag tije Moses Kure mani winja nyisi ni pimo wi wacha ema nyocha ne ntiere kae gi wach mag industrial park ka mano odhi oyawo kunde Siaya kacha no oyawo moro atieno sendiko ji adi matiyo kanyo koro mondo mi bang' ka jopiny osewuok e rally cha to ka piny oru kawuono ka kiwinjo wawacho ni to gine gi hope ni emane Trump ouso ne jo Amerika manyo omiyo go ne ombulu jatelo nyaka bed joma chiwo hope ni bang' ka dhano osemiel ma dhano osetura jawo ma dhano oseteng'ore maberie to gine gi hope moro ni migawo mar thieth kiny dhi betie maber nikech gima party watimo kidhi e sekta mar somo ing'eyo ni lecturer sani ogomo doctors cho osechiwo warning ni dhi bet marach to sama gigomo to sekta mar thieth no ready thieth no onge koro party bedo mana kaka Nyarawila wache ni to kapok adonje ODM ne tadonje ber mane ma party ni dhi kelo na nyime ka koro magi gin gik ma nyeo gilose kata loko ni nyasi to ne ber budho ne iye ber taparo no odiochieng' machielo ginyalo keto gik mamulo jopiny mbele nekech chandruok gi midhiero mokwako gwenge wasani ok birito 2027 gin gik manyaka warakrego sani to nyaka los gi mana sa to nyaka gibed addressed sani kaka wanene thuolo emade tama thuolo emade maya wanga kata kamano ntiere gimoro madaher mondo mi jowa gi ogeke mana matina nyocha ne migosi Raila Amolo Odinga osidho ayanga ng'we dhi laro kom mar AUC debede ni gino osechako mako ng'wech koso nitiere ng'ikruok moro mapo nitiere kamoro nyakwara Muga jongo kanyo ni ino won kama nitiere inene nang'o kapok adhi mabor ahinya akwayo ni mondo mi wange kange kama tin kech thuolo mayo wangwa matek mokalo tang'eyo ni wach nyuolo wach Kenn Muga ng'wejni ose gain momentum ose makore maber en gari mosewuok dhi en ndege mose mako yamo yiecho yamo koso apano chiegni gowo nikech wadong' mana gi dwe moro achiel to gi bathe matin dwe mar ariyo kore moketi tieke kama ochope ni oseringa ahinya kendo apani wasewuoye kuome ahinya gima ntiere ka ni gima neno ka Raila otimo Ethiopia cha no temo mana lero gik ma odwa ni mondo bi otim mak mana gik mano lero kata onge manyien ahinya kech en ng'ama kaka jo Kenya wang'eye kendo gik mochung' ne bende wang'eyo to joma ntiere pinje maoko to dibeni samoro gin gik manyien e itgi to joma ong'e Raila kata pinje mong'eye bende nitie moko bende ong'eyo gima ochung'ne
Koro apani gima nitiere ka ni kamana ka jai nowache juma mokalo cha kada jumbe mokalo manok chien en ni king'iyo kom ni en kom ma siasa mare bet opogore nikech gik mang'eny ng'iye hiye. Nitie wach mar din ka, nitie wach mar tudruok e kind pinje, nitie wach mar sigu kata winjruok e kind pinje, nitie wach mar dhok miwacho. Koro weche ng'eny. Kenya king'iyo, Kenya ng'ene siro gi riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe EU, EAC. Kendo gin ma gidhire ahinya mondo miyo ochwe kama onyalo kawe lemono. Kendo king'iyo bende piny machalo Djibouti ma bende nitie kod jachung' Mahmoud Yusuf ma bende keto teko ahinya te kampen mare. Nitie larruok madhi bede kinde kanyo, to koro weche dhi tudore maber kata dhi tugo ahinya king'iyo kaka chenro osepangi mag kampen. Mak mana ni gima pod duong' ma nyaka japiny ng'e ka ni opogore gi siasa moro mwago ma oko kani. En ng'e ni gima wadu miyi gi gima wadu machielo cha tuoni e gima dhi ng'iyo ni to oyudo ombulu kata ok yudi. Ka Kenya nitie gi tudruok gi Algeria, to ng'e ni samoro Morocco ok nyal bedo mamor kech samoro Algeria gi Morocco ok winjre. Koro mago gin e karata madhi tugore kacha. Ka samoro ja piny Djibouti Yusuf wacho dho Arabu, to nitie piny moro ma wacho ni ng'ane wacho dho Arabu, agombo ni mondo wati kode nikech wanyalo wacho kode dhok achiel. Samoro kanyo Raila ombulu nyalo gwenyo. Samoro piny Arabu cha gi piny Djibouti cha bok winjre. Koro piny Arabu cha wacho ni kada bino wacho ng'ane dhok achiel to kwa winjre gi Djibouti ni kare koro wami ja Kenya. Koro weche thoth kanyo momiyo ka jatend piny William Ruto gi kweth mare ma ochiro koda ka jatend migawo mochung' ne chenro mag tudruok pinje ma oko gi jagoro mogirore gisebedo ka giwuotho ahinya ka gilombo jotelo mag pinje gi nikech mage joma dhi go ombulu. Koro gima Raila wacho cha to en mana nyisowa ni to en ang'o gini mochano mare dhi timo. To mak mana siasa machielo mitugo e bwo mesa cha eto koro beto dhi opogore matin. Kenya ng'eni gisego kode okang' mantie kama gisechope kode. Koro gima duong' mwarito sani en ni to ombulu biro bedo nade. Nano ka en bende nochiwo thuolo kada ne joma moko ma samoro di beni laro komno to nochope nyasi mare sidho kampen mare. Kendo wacho ni ka nitie ng'ata ka to kaw thuolo mondo iwuok. Neno ka nyar Algeria ma bende laro kom mar jalup jakom mar AUC noyudo thuolo en bende wache makore. Mano nyisi ni kata mana mano kende nyalo miyo samoro Algeria no biro gone Raila Odinga kura okalo kuom jatend pinygi. Koro mago gin mana yore ma itemo lomb godo pap kendo nyiso demokrasia ma samoro jatelo Raila Odinga ochung'ne. Nyaka chop sani anto apani gino to selose ne Raila. Kendo tiyo kod Raila e kom mar AUC sani omiyo AUC obedo kod mbima kuom higni mathoth mokalo go pod ok obedo go. Samoro kom ni osebedo ka nitie to kendo ji ok osebedo ka wuoye. Koro apani donjo mar Raila wang'ni to gi kampen moket kanyo to gi picha momiye apano konyo komno. Kata bang' Raila AUC biro bedo ni en kom maduong' mokalo. Ma ini nene ni gini to selos ne Raila. Gino selos ne. Mano Kenn Muga kako nene. Aonge gi wach Kenn. Gavana Ndes na mana matin kapok aduogo ir Nyaoyoma. Aparo ni kama ten keneno, kama Kenn keteno. Onyalo bedo ni ing'ene nyalo gi kama ineno gimoro e kiyo. Ineno ring'o e kiyo kama, lakini ok inyal geme gi e kiyo. Chuno ni nyaka iluor kati to kiyo. Koro en wuoth mabor, en wuoth machiegni lakini pod onyalo bedo mabor. Ok wanyal kawo gimoro amora for granted. Nikech ing'eyo ni sama koro dhi gik to regional interest mar region ka region ema koro dhi telie. Jo West Africa dhi ng'iyo ni to ere candidate ma dhi ng'iyo interest gi. Nikech ing'eyo ni gisebudhe gini. To king'iyo West Africa kacha gin pinje moko mathindo to gi ng'eny. King'iyo kama oting'o Guinea Bissau, Equatorial Guinea, Gabon, Mali, Togo. Githindo to gi ng'eny ma inyalo riwo pinje 10 koka romo gi Congo, size mar Congo achiel. Pinje 5 ibiro riwo ka romo gi size mar Kenya. Githindo kanyo to gi ng'eny to pinye mago ombulu. Kuchi kero gin to pane Koro piny ombulu go kacha gi piny ka piny. Koro miyo mae biro ng'iyo ni to regional interest mar jogi chalo nade. Machielo michaki ng'iyo kanyo ma samoro jowagi nyaka ng'ini to experience mar campaign team mar jakom ni chalo nade. An gi pacha to dincha nang'iyo dincha yore duto ne nyalore. Mak mani koro ok ong'eyo lakini Uhuru Kenyatta do bede gini. Kaluwore gi lony mare,
to kaluwore gi kaka ineno ng'wech mosetemo wuotho sani e pinje Afrika gi, but koro mago jodito gi jok mapango gino emong'eyo nikech ng'at madhi nyombo bende ema yiero ng'ama tere nyombo. Ok dang' iwach ni amba awuok abiro. Koro aparo ni gima timore kanyo nyalo bedo no chiegni, lakini onge gima inyalo kaw for granted nikech interest mar pinje jowagunda gi pinje jorochere gi beni kanyo. Koro oting'o interest mang'eny, lakini kuom sani to mana kaka Kenya, mana kaka Nyarawila wache no, en nitie jakom achiel ni Kenn Muga wache. Nyarawila bang'e dhi wache kamano. Nyarawila bang'e dhi wache kamano. Nyarawila dhi wache kamano. To en awacho ne in advance. En nitie jakom achiel ni. Koro kaka odi choro machielo ni, kech bedo ni tiel achiel ni ok ochuno ni sedonjo. Nyalo bedo iye, to koro machielo ni nyalo wuok oko, kata tielo manoko ni nyalo donjo iye. Tag of war. Mano ilongo ni Frederick Ogweno wacho kacha ni nyalo neno ringo ni inene ka ene kiyo yore ariyo minyalo yude godo luor mondo mikawe katito kiyo ni mane manyalo bedo matek kata mane manyalo bedo mayot. Aparo ni jowetena osegoye, aparo ni kamara ila koro ntiere iluongo ni the home stretch. Nikech wadong' mana gi December kende. January tapani koro en mana koro revisit jok manchise wuoyo godo ni to kura no podi ntiere godo kosionge. Ng'eni kura ni en mar heads of state. Manyiso ni kata ka giwuoyo kodgi, mana sama koro gibro dhi go kura cha, eka ubro neno na dieri jogi ni kodwa kosonge kodwa. But king'iyo 10 point plan mar jakom, taparo ni jakom ni agenda maduong' ma elaborate mar jo Africa. Maka ntiere jok manyalo buy into manifesto neno. Then aparo ni en ng'ama dhi loko Africa. Nikech kineno kata weche mag reforms, okaw motegno. Weche mag mon gi yudhe, ntiere godo okaw motegno. Weche mag open skies, ni neno kata ja Botswana president manodonjo manyiencha. Kane penjo ni ang'o momiyo joma wuok Europe, America imiyo access mar donje piny to ja Africa mawat ja Africa to ni mondo donje piny to kendo ena shida. Koro yudo kama gik ma wuoyo to the issues manitiere e piny mar Africa. To kamano an aparo ni no mora kabisa en kama wuoye wach mar ni wuoyo kaka jo Anglo Africa. Ing'eni sani wan gi francophone gi anglophone. To en no wacho ni wuo anglophone, Anglo Africa. Manyiso ni one Africa achiel. Wa unite, wa negotiate gimoro achiel ma gima nyalo pogo en mana boundary gi kaka wawuoyo. To kik bed ni kakoro sani ka wuok na dwa dhi South Africa to en wach matek malich mo yudo kaka anyalo dhi timo ng'awa dhi Europe. Wach mar infrastructure kendo mano mie ni no sekwanyo ng'wech kaka ne envoy mar infrastructure. Koro yudo ka magi gik mong'eyo. Koro aparo ni gimodong' en mana ni mondo koro heads of state madhigo kurago o commit mondo gimbe gine vision ma entiere godo mar Africa no, mondo gimiye chance no mondo tim ang'owa olok gik mosewacho ni entiere godo no. Koro an aparo ni kama pod wantiere sani en mana koro ing'eni ng'ato kata konyisi na di mi kura okirit nyaka chieng' kura idok ga ire ipenje ni to pod wantiere kanye. Koro kaka no launch mar East Africa cha pod ochako dog mana e leaders mag East Africa, ochako dog mana e leaders moko kiko bed no wacho ni I believe na dhi timo ang'owa adhi yudo gini. Taparo ni kama gintiere no to en gi head start. Mana kaka ne Kenn wache bende Fred no wacho kacha ni ang'eyo ni Nyarawila de wache kama to wache yo mopogore to mak mana ni mano to e gimo wacho yiena uru mondo medo kero kamano makende ne johera mar chenro mar kaka wanene kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio adokero kamano makende kuom bedo kodwa kendo wagomba kama kende. Kenn ero kamano mathoth kuom Keila kuom Twak mong'ith mokalo samoro ganda no kong'eyo mano ero kamano makende. Fred mano governor maonge kod county ero kamano nyageno ni budget wango budget wango portfolio no yoko bedo godo 27 Itama wacho mogik kawuono. Wach mogik. Aparo ni nitie wach ma important kabisa mogik seconds matine nyithindo ni dala. To sama nyithindo loro kaneng'iyo report kata nyithindo matimo KCSE ni ntiere midhiero gi gik mang'eny ma yudo nyithindo. Ahinya nyithindo manyiri. Aparo ni wan kaka jonyuol to gi jite kaka society nyaka wang'eni to ere kaka wanyalo rito nyithindo gi yo makare mondo mi kibi yaw school kendo January to nyithindo madonjo secondary gi nyithindo ma dhi nyime gi school
ngimagi odhi kare ma ok orochi. Gik mang'eny timore. Nitie joma samoro ng'ato dhi otieno sani ma be koro rawere matindo dwa winjo ni gimbe gintie. Samoro ng'ato odhi e thum, ka odhi e thum kucho ting'o beti. Gik mang'eny timore ma samoro nyalo ng'ado ngima nyithindogi ma ok owinjore. Nitie bende mana jok ma samoro gin nyithi sikul gi ema gineno ma nyathi sikul ok one. Aparo ni en gima ber mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo rito nyithindo mondo mi kibi yaw sikul to nyithindo kik yaw sikul ka nyithindo jogamo remo e yo manywaneno kata nyithindo konyore godo sama itimo penj, nikech ma mana statistics ma sama ni itimo penj ni to thuolo tema ok timie penj nyisi ni nitiere kaka nyithindo jogamo remo to yudo iye kata nyithindo e sama ok owinjore. Koro ma en kinde ma sama wan gi nyithindo ng'i nyathi wadu kaka nyathini mondo kik wabiwa ginene wabwa donji gimrach. To mogi ken poch gi pak ne Walter Nyambaga ineno ka nja ne osidhe mani luongo ni awuol tindo dholuo ingo olwenyo ka idho ama idho yien osiepna Walter Nyambaga poch gi pak ahinya kanyo omedo simbo erokamano ahinya. Kanyo mana bire wach ni mogik kata kamano onge wacha won kela wach mogik minyalo wewa godo odiochieng' ma kawuono Kenn Muga. An mara en poch ne Nyamrero nan dalan no ka Nyamrero ne tuthni kata mondiko jiesha to gimana fwenyo ni sirikal no kochiwo tiegruok makare kata ne Nyamrero nikech nochuno ni koro nyaka gibi dala kanyo joma ne owinjo ni antie kony kata mana de achiel adek. Koro sirikal be kik buoga jogi gime nyaka migi tiegruok to migi kata mana gima ginyalo wuotho kata ka piko moro ketni kata gima chielo minyalo bilo ke joka wuothe miere samoro nyalo wuotho gi kech ti wuotho muda marabora to samoro mana ok ribed makare. Koro sirikal on ng'iane mano to en poch gi pak. Uma wachara ma wuodrango yonde ko kaka wacho ni jopiny ne ok oleng'e wach sha ne gihero sup mane ni kacha mane nyalo miyo wich wil. Uma wachara osiepo kabisa winjo kabisa erokamano Uma erokamano Uma wachara sup no poto. Roselyne wach mogik amba parona tiro mar Walter no mokwongo congratulations. To mar ariyo apani gima japiny ok ong'eyo ni SHA regulations no wacho ni ka in e NHIF to onego bed ni bedo transferred automatic. Manyiso ni japiny onego ng'iya ne simbe kano osedonjo e SHA. Koro kochuno ni nyaka itim ang'o i register. Kane in e NHIF to en automatic ok idhi tim kata wan aparo ni ji te no yudo ka opogore nyarawilo opogore. We akonyi kanyo matin gima sirikal wacho opogore nikech yudo ka ninwang'o message to kidhi register sani kaka wuon household ana ase register tiyudo ka kata amancha ne ane NHIF bende chuno ni ikuongi register to sami register ni inyisi ni nyaka jaodi kuongi register ma bende nonwang'o message ka jaodi ose register ekinyalo mede. Koro gimancha ne giwachi message dine obeni enena kamano de onego beni joma dhi hospital te man gi NHIF githiedho tido ka gima ne giwacho chaparo ni nyaka giwuog oko mondo gichak gi clarify to message mano yudi cha en mogik nekech yudo ka message yudo to chuni ni nyaka register nekech yudo ka joka dwaro gik moko te miket kacha eka gitabulate e machine ma wacho ni idhi chulo pesa maromo kama magi penji kwa nyithindi tich mitiyo wabiro wuoye wach ni malach odi en od mabati koso en od lum kore en lo in gi dhok adi in gi diek adi inyiedho gokinyi koso inyiedho godhiambo gigi te ibiket ni koro nyarawila kanyo ntiere miscommunication. Koro aparo ni magi gik mane to ma sirikal nyaka wuogo kon nikech regulations en chik. Kane gikadho magi wacho ni ka in e NHIF to en automatic ni nyaka idonji ok ochuno ni kane koro gi transfer to kendo nyaka tim ang'o achaka dhi kendo mondo register nikech koro nyisa ni kaka an machulo ne jonyuol na onego beni gino en automatic kendo ang'wacha kendo ni kendo wachako gine mondo gidhi kendo gidhi giket stamp gi mondo gichak registration to niche gine system kendo ni chulo pesa gi mane gichulo no tani. Koro aparo ni magi gik manyaka be wapenji sirikal to mantiere no nyaka giwuog oko mondo ginyis japiny nikech ing'eni sani chal ka gima ging'iyo joma nigi salary nikech ma salary emineno ka giwacho 2.7 jok maonge salary tiketo kanye. Koro aparo ni mane en achiel to mogik en wach ne kaparo ni kanchi neno wik manchokadho ne wafwenyo ni penj ne ikwalo kendo ne ikwale gimiluongo ni Telegram mane ineno kane wagolo expose jo media no golo expose to ne jo Telegram suspend Telegram but penj ne nitie mane uso kachacha. Koro mano penjri ni kaka janyuol kata japuonj
manyiew penjno to miyo nyathi future ma nyathino nitie kanyo nikech sama osekwalo penj mokadho obro yudo kos moko nyal timo ang'o okonyal timo. Koro aparo ni wasirre gi keto nyithindo mondo som kik wang'i ahinya kwalo kura kwaro penj gi grill nyithindo mondo kadh penj nikech mano te gima timre kata sani mane gima timore to jok mong'e ni timore be onego timang'o onyis authorities niche neno gima notimre Homa Bay nitie jopuonje mano ojuki mane timo mano. Koro mano inidwa timo mondo skundi odhi malo to nyithindo gi destroy future margi. Erokamana ahinya Roselyne, erokamana ahinya Kenn Muga, erokamana ahinya Fred, mano gavana maonge kod county, yena uru mondo aduok erokamano bende ne senior J Bonyo, nokonyal bede chendo odiechieng' ma kawuono kotenore kod achiel ariyo adek. Victor Tino maka Juma, erokamana ahinya kuom miya thuolo mondo miya ta chendo ni eloyo odiechieng' ma kawuono. Wiok nyal wil, kodok erokamano ne Solomon Atito ma bende ntiere kor Nyakalondo kuom tae kendo keteyo makare. Ne jogo picha, ne joduol erokamano mathoth kuom keto kendo kuom bedo kodwa chendo mar kaka wanene odiechieng' ma kawuono. Ne director wa Obado erokamano mathoth itiyo tich maler waduoko ni erokamano mang'eny. Kik imuki tudori kodwa kendo wuok tich manyien thuolo machal kod mano kwa bokelo ni chendo machielo mar kaka wanene. Hawi ledo mabayo mokalo lweta Joyce Oduor e chendo makende mar mbaka oromo. Iluonga ni Ruth Otieno na chungelo Victor Tino maka Juma oriti uru masane. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi.